Safi kabisa, dakika parko na beach kende toromo sari yoge kinde malose ni ndinya kwa ramogi kaingio chelko kalokanye Facebook page maro Ramogi FM One Live kendo inyalo neno kanyo endo ka wenda nitiere ka antire kod gi studio kaendi kendo bende adwaro ni mondo mi amigi thuolo mar mondo mi gimosi in jawinjo ma osekete Radio Ramogi kar chunja luo e chenro makawuono ni endi. Neno ka indika chal ka gima koyo ng'ich Nairobi. Ong'ich ahinya. Oinyi. Yakato kora aljuka liet. Yakato liet. Kare wagol ni gini mondo koro bero. Kama na ahinya. Nyakwa Ramogi antire ka indi koda wenda ariyo manie studio mana kaka na singo ni kinde motelo koma kore chenro makawuono ni endi kama bende obrogomba kama thotha inya ewi wach mar bunge la mwananchi. Ngini jaluo kod siasa weche tuke gin gigo eko ok nyal pogore. Mano momiyo gesa malose ni endi antire koda jakom mar bunge la mwananchi Marongo. Okay, Timon Omiti. Ange maber ni obro loso nyaka ilo county ma Migori bunge la mwananchi. Antire ka indi koda Mr. Jacob Omondi maen jakom bunge mar jopiny ma Siaya. Ange maber no bro mako kanyo endo Siaya machiegni kabisa. Dwaro mondo miket na mic ni machiegni. Maybe mana introduction mana matin nono. Anto nyinga en Solomon Atito Nyakwa Ramogi. Omiti. Okay, aluga ni Timon Omiti Jarongo. Yes. Mawuod Kamagamba. Erokamano. Kendo ana jakom bunge la mwananchi Marongo, kendo secretary mar county ma Migori. Okay. Kamano. Ine jakom mar bunge la mwananchi ma Marongo. Secretary general mar county ma Migori. Okay. Kamano. Secretary general mar county ma Migori e bwotelo man. Ebo bunge la mwananchi. Ma Migori. Yeah, ma Migori county. Okay. Yes, we have both the sub county and the county. Okay. Bunge la mwananchi. Kwa hivyo Migori county kaendi wan gi bunge la mwananchi ya D. Okay, ntie sub counties man gi mago branches. Kuro ntie office mar county. Okay. Maja komo iluongo ni Charles Osewe. Yes. Kura ni secretary speaker and Ken Oganga. Bia kamano kuro sachako. Nwa yero the sub counties jino yero then you chako yero the county. Okay. Yeah. Kore sub county Marongo ine jakom. Yes. Lakini kawacho ni county in secretary general SG manoteko erokamana inya muti amor kuom romo kodi erokamana inya machiegni kabisa. Ande bende antire ka indi koda wendo na machielo mawuok e county ma Siaya. Paro ni nyalo timo introduction maber mondo mi jogi ong'e in bende. Erokamano nyinga Jacob Omondi Owuor jakoma bunge la wananchi ma Siaya. An wuda lego ka moron Kadengi gweng moron Malele. Koro ane marito bunge la wananchi ma Siaya county ma wende gintire gi sub county bunge la wananchi mag sub counties gin kodo. Okay. Gin kodo don podok gichopa uchiel to Bondo wan kod sub county Gunja wan kod sub county. Okay. Gembe ntie sub county. Koro mago bunge wa mawango. Kendo wang'eyo no ka Nyasaye otele to gibro beda uchiel. Okay. Mokava sub counties uchiel ma Siaya. Erokamano. Nyakwa Ramogi gesa malosi ni nyalo confirm ni antire ka indi koda secretary general mar bunge la mwananchi e county ma Migori. Ka achiel koda jakom mar bunge la mwananchi mar county ma Siaya. Dong mano kura kiti mber. Kamano ikete maber. Kete maber ahinya Jaduong Solomon. Yes. Momiyo ineno ka wuotho nyaka gi secretary mar bunge la wananchi ma Siaya. Anene. Mbende wangu wamie thuolo mbele ka indi mondo wache matin. Kamano. Kamana yani keche mae kuro secretary nyawadgi. Kamano. Ibro ka samoro gibro nyiso wa moko kuom gigo ekoma gitimo kaka jogoro. Kamano. Weche gi mag bunge la mwananchi. Kachako kodi maybe mana in jakom. Kamano. Mnyalo nyiso wani to understanding mari mar bunge la mwananchi. Mae ndi en idea marango. Kachako gi kanyo daher monda ler no ganda jokanyanam.
kaka jakom mar bunge la wananchi no bunge la wananchi en riwruok moket moyang mar japiny ma japiny bede thuolo mar gwache pache tere weche ne goye mbakane chok riwruok gi mondo gibed jopiny e gimoro achiel kendo konyo jopiny kantie weche moko ma samoro diyo japiny ma japiny nwang'o nonego gidhi gi share gi japiny awadgi bunge la wananchi kama los emoket thuolo maber mar japiny maka japiny ochope to koro nyalo neno no pache modwa no wacha kata gombo ne kata dwache moro unyalo teri bunge la wananchi to gi share wachno i bunge la wananchi kendo giyudo solution mar wachno kendo weche dhi mbele koro mane ler madachiw mar bunge la wananchi nikech nene katiba ma 2010 neno miyo japiny thuolo mar freedom of speech. Yes. To freedom of speech bunge la wananchi kende minya ementie ongo kamora mora ma japiny nyalo bede gi freedom of speech nikech ibro nwang'o no kata kedhi i office mar jatelo miyiero okubi yie ni mondo ibed gi freedom of speech ibo nwang'o no ibo mana winjo weche jatelo lakini kako ridhi bunge la wananchi tibo nwang'o no pachi ma iecha uyie ni mondo igol kendo ng'ama bro penji bende onge. Kwa hivyo bunge la mwananchi ni entiere gi article ma samoro sire moro miji obed koda pachgi ma huyanga. Kamano katiba osire mondo japiny obed kod pache mofuyanga. Mano katiba mapacho ka? Katiba mapacho ka. Okay. Mano los 2010 constitution. Okay. Kecha chone ne bunge ok ne nitie. Chone gini mana kunde migo ya mbaka. Okay. To bende seche moko kugo mbaka marach seche moko ni jatelo to bende onyalo biro bo maku kata kanyo ama riembu kata kanyo. Mane momiyo na temo penjo nikech wang'eyo maber ni od bura mapacho ka ginto gintire koda parliamentary privileges masamoro nyalo miyo wacha pache to ng'at no wache laro mar od bura kanyo ok bitime gimoro. Mane momiyo na dwani mondo mi ang'e nikech thoth moko kuom gik moneno katimore kata mane bunge la mwananchi gik ma ji wacho samoro kata mana mamoko ma Nairobi ka gi end up ni samoro gibiro imako gi kamano. Koro mane ma dwa ng'iyo ni to en article mane mapacho mar chike mapacho kaendi ma protect jogi kimo makore kod weche gi kimaga golo pachgi ma uyanga. En article ma king'ie katiba kanyo tie kama oketo sovereignty of the people. Niso no japiny nyaka bed kod thuolo maromre kode. Article ema seche moko nyalo gwenya ne namba mane but ang'eyo maler katiba ntiere kama omiyo japiny thuolo kendo omiyo japiny space mar wacho pache gimodwaro kata gimosine. Okay. Kata gimaberne. Pero kamana ahinya. Omiti. Yes. Inyalo mana tero mana matin ni to ginang'o gini mabiro kaka samoro inspirations manyalo miyo chak bunge la mwananchi. Okay, bunge la mwananchi ni katiba achiel ka chapter 1 wacho sovereignty of the people. Niso ni the power belongs to the people. Manachiel then one article 37 ma uyene japiny to assemble to picket to demonstrate and mondo kendo ter petition mare or memorandum. Yeah. So one kaka bunge la mwananchi we are allowed to assemble to wanyalo bedo gi memorandum to wa present memorandum. Do picketing to gi demonstration yie but iyudo ka wagolo watemo keto mondo ji odhi e yo moro ma kelo both parties yudo rights magi. Okay. Because when we go for demonstration or picketing samoro nyalo ka rights mag jomoko bedo violated like mane neno ka otimore chien ka koro chando yudo ka ji odhi demonstration to jomoko ketho mondo jowetegi mano nyiso ni right mar ng'ama chielo oko bedo taken care of. Okay. Koro bunge la mwananchi en kama ji assemble en ni pok ji oyudo tiende mondo ong'ia ni tang'o gini monengo owache bunge la mwananchi. Ibro yudo ka kaka ma Nairobi Jakaranda an kanye mana ka go inspiration mar bunge la mwananchi. By the way magitime go yudo ka ok miwachia iyudo ka samoro nitiere jok moko man behind go. Yeah. Koro ibro ka gin gima giwacho mana
pach ng'ano gi gir ng'ano kaka ng'acho dwaro because gibedo somehow sponsored to wan moso kaka dawuoy marungu we are independent completely and onge jasiasa moro amora kata ng'ata moko haswa mondo wach ni wang' nwa bikanye ang'o miringe mana mote Jakob minyalo mana miyo mana matin ni bwo dakika achiel kamano ere kaka uyiero jotendu ma koro chopo kama koro untiere gi jakom un gi jakeno un gi jagoro kata mana samoro kaka speaker ni winjo kowacho ni wan nyaka gi speaker kamano gin ere kaka uyiero jotendu kaka wayiero jotelo i bunge la wananchi nikech bunge la wananchi mokwongo en neutron en kama warwake ng'ata to wadwaro no japiny obed gi paro mabeyo kanyo manyalo konyo oganda koro iseche ma wayiero wan wawegi wang'ere kaka waromi bunge kendo waneno ng'ato ka ng'ato kod kama onyalo serve maber kalure kod interest mobedo go gi japiny nikech kaka iwinjo ka jaduong' Omiti owacho ne en jagoro ma duong' ma Migori mondo obed jagoro nitie kaka onwang'no nyalo keep records mag bunge maber onyalo ndiko weche bunge kendo koka goro kanyo berie mondo mi jo Migori ne biyiere nyiso jo Migori noneno no jaduong' Omiti ober sana i weche mag goro koro ena wan wawegi kaka jopiny wane mwanenre kiwan to wayierre kwa hivyo onge qualification moro gima warango to bende in kod interest mar japiny bunge kanyo nikech seche moko jakom onge to jagoro mani bunge weche mowachi bunge gite jagoro rwakogi to pach ng'ato ka ng'ato jagoro no orwako kose ng'ato to biro paro mobo wache ni nuog ino kwadwarika koro warango ng'atno ma riekone otenre weche mag bunge to bende en ng'atno moyie miyo japiny space mare iwacho pach japiny koro kanya mibro nwang'o ng'ato wayiero kaka treasurer ng'ato wayiero kaka speaker be nyaka wabed kod ng'at mong'eyo kata weche ma conducting bura kendo en ng'atno ma ko seche mogol ospeki bunge to bonwa ko oriwo pach jopiny gite kendo ok owach nyakonchiel owacho wach maka japiny winjo to nwang'o guidance ni ber koro kama ni kaka wayiero jaduong' kama na inya Omiti akiani nitie giminyalo medo komakore koda samoro uto kaka samoro gik mamiyo okenge ma ukawo kata ang'o gini mong'iyo mar mondo miyier ng'ato kamoro nitiere gik moko miluongo ni leadership quality gibedo ga nyalo neno kuom ng'ato kaluwore ng'eni bunge nochake kapok ne otim formal elections mineno koro sani wan go kaka samane kaka josiane kode wan kode Kisumu kamano ne nitie kuonde mane ji nyago e mbaka koro kuonde mane ji nyago e mbaka no to ka koro gicho biro motedore mwacho ni koro odo bedo gi structure koro bing ni samoro ng'ato none kaka wuoyo kaka conduct himself nyalo keto ni koro kia didi yiero to wacho ni ng'ani to ber magi kaka luwore kaka osebedo kata ka pok no yier kaka no contribute kaka chia mare nitiere gi jopiny koro mano nyalo keto mondo identification mar ng'ato kiyiero wach ni maber gi secretary maber gi jakom ka maber gi treasurer mato koro ber gi speaker kamano iwacho ni kuonde kaka bunge la mwananchi ka gine kuonde ma samoro ka jasiasa dware kata mana goons odwaro ojende moko madhi konye tich moro ma uchafu to mage kuonde ma igologie kendo gunso kubedi bunge la mwananchi we don't have them wanyizie gunso bolu republic gilur kuonde ma ji nitie gijok ma kuonde ma nkech samoro to madui kama chielo koro kudo bede wanji ni bolo ni jen kama ji nitie kama yangore ma ji bire lakini en kama inyalo yude ojende ma samoro nyalo konyo e gimoro kata ka jasiasa ng'ado rieko ng'ado rieko kende ng'ado rieko okara ni bunse yudo gi joma moko mochokore makia gi bonde makia de mingo bunge lo na inchi sawa Jakom king'iyo kamano kaka kuom ranyisi king'iyo bunge la mwananchi mar county ma Siaya kamano gin moko kuom gik mage ma samoro u champion for kata ma udwaro ni mondo mi une kotimre gik ma wadwaro mondo wane kotimre Siaya en dongruok manene jatelo wa oro mondo dhi otimnwa nikech seche ma jatelo dwaro mbulu to en kod agenda mage kendo en kod policies mage ma uusonwa mabede mostly gibiri bunge
kendo koro giuso ajenda go i bunge. Koro seche moko wawinjo ka ajenda gi go beyo ae wayierogi. Okay. Nikech sama japiny oseyiere no bunge oseyiere. Nikech bunge en lo japiny. Koro seche ma oseyiere bunge biro tiyo kode kaka jatelo. Kwa hivyo dongruok, that is number 1. Dongruok number 1. Mar ariyo, kwe. Peace mar county wa Masiaya. Mano bende bunge ranga ahinya. Nikech inuang'o kaka koro iwinjo kiwacho nuntie guns mabende seche moko jo sesa tiyogo. Kaka wan bunge kwasir weche mag guns go. Bende guns go luoro bunge ginyal biri bunge. To guns go bende ng'enu gima gitimo no bunge okosiro. Nyiso no okwasiro weche mag violence matimre i county Masiaya. Kati counties wa. Okay. Koro mano namba 2. Namba 3 wadwaro leadership moyier obed machiegni kod japiny. Giwe bedo joma koseyier to koro japiny no neno ka ng'at mobo dwaro ka ndalo ni madwaro kuro chopo to miyo siling 500. Wan i bunge kendo wapingo mano. Okay. Kendo manemo mineno kaka leaders go seche magibiri bunge jatelo nyalo biri bunge kanyo kata kod dwaro mbolo. To gagamba kane to usa polisi ne to aya mako gonyo kata ng'ato. Nikech capacity mar bunge yie. Kendi ni mango kaka an jakom mar bunge. Okay. A control japiny ma biro kanyo crowd no. Ba nyisi gin kawuono jatelo biro na moso jopiny kod wacho weche nego. Koro chieng' gonyo to nobed chieng' machelo. Kendo jatelo biro waken go freedom malich. Jogo ok bichich ni samoro no se mi mari kendo. Abedo ng'ama open. Abedo ng'ama open. Gineno ka jatelo komiya. Okay. But waneno polisi mokelo kata mbaka mobiro goyo jopiny no ber no bunge. Erokamano. Adwani wamake mana kanyo nikech kanye mabende umiti biro duogo mar mondo mi odhi na godo nyime konyiso ni to moko kuom gik ma iwacho gieki kadiponi magi gik magin bende ging'iyo kaka gik magidhiro bende use achieve gi kata bende gisekelo ber ne japiny nyaka ne uchak bedo koda bunge la mwananchi. Nyakwara Mogi make mana kaendi weche manyine machuok biro banki na machuok kende. Chako kinyi eyo manyangafu kogwen weche manyien eyo machuok elak sechegi. Achiche maduong' ma itudo gi wach nek mag jotuo ariyo e od thieth maduong' ma Kenyatta osemaki. Ka luore gi kwach kich atino endo ma nyinge ne oyangore ka Kennedy Kalombotole nyomaki ka itude gi wach mar nek mar jatuo ma nyinge Edward Maingi Ndegwa. Bende jodolo i sub-county manyatike bore uruok mar Evangelism One Accord onywako lwedo e kedo gi lwenje mag kit chwech e gwenge makono. Jaod bura ma Karachuonyo adipo kuome bende oriwore gi jotelo mamoko e pacho kaendi e ywago mane en jaod bura ma Karachuonyo Dr. Phoebe Asio manyo wito ngimane ka en jahigni 93 bang' bedo gi tuo mar abach kata stroke. Chikiti kawang'romo saa 3 ibro winjo kendo weche manyien to mago matuche kor gwenge koda Vincent Otieno. Dakika en 2 tok saa 2 mar okinyi. Ber makende. Chako kinyi eyo manyangafu kogwen. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koke skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth saa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mondo poka nena mwere kod nyar town kaka sijatun mari *812*784#. Machalo gi Yesu Luanda eni jal makela
mondo ipo kanene mower kod nyar town kaka station mari D star 812 star 784 hash. Si vitu zimekuwa ngumu. Suwache ni kushow. Mafuta ya taksi yangu ilinilemea. Mimi Mshwari ndo ilinijenga. Ati Mshwari? Si ndio, nilikuwa na save polepole on Mshwari Lock Savings. Hiyo ndo ilinisort. Wakanijenga pia loan fiti. Ati loan fiti? Sasa unaweza borrow hadi 250k on Mshwari na usave as much as you can. Save and borrow up to 250,000 ikiwa na interest of as low as 6% on Mshwari. Remember, repaying in good time helps grow your loan limit. Simply go to M-Pesa, Loans and Savings, and then Mshwari to get started. Jijenge na Mshwari leo. Royco mchuzi mix, oruko dania, mandhari, tangausi kod madini mamoko. Magi duto nitie kamoro achiel ei Royco. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Machiegni Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Bas dakika mose kalo kanyo toka saa ariyo en dakika uchiel nyakora mogige kinde ni ndi koro wadonjo chuny twak koro machane pod waoro mana nyaroya mar mondo mi chako bi kamano atire kae ndi koda Omiti Jarongo Timoni Omiti maen jakom mar bunge la mwananchi Marongo kendo secretary general mar bunge la mwananchi county ma Migori kanyakla koda bwana Jacob Omondi maen jakom mar bunge la mwananchi county ma Siaya mangima wagombaka kaindi matuta inya nyakura mogidhine Facebook acha mondo mina gi penjo inyalo oro kata mana samoro bende voice note kokalo kanye namba mar WhatsApp no endo abro keto mar mondo giwinji e yo makare kabisa. Okay, wach maduong' kaendi en ni to bende gin ber mage mag telo makare dongruok kaachiel koda siasa ma samoro inyalo neno kendo kwano ni bunge la mwananchi magwengu kanyo sekelo ni kaka jagombolo kendo jasolo suru. Penjo ni nyalo duoko nango Omiti? Ka wacho no wan kaka bunge la wananchi Marongo aparo ni nitie kaka okenge mwasekao. Achiel mondo wangi kaka jopiny yudo benefit mar bunge la wananchi marwa en ni jofwambo watiugago. Tiyo gi jofwambo en ni gi identify samoro problems moko mantiere e miero ore gwenge. Achiel kuom tichi bunge la wananchi ok en mana dhi bedo samoya to go siasa. Nikech kugo siasa to at the end of the day samoro yudo ka gik mowacho implementation ok tim. To nitie jopiny man gi shida moko mopogore. Wan kaka Rungu wasetimo madhi mana 4. We have really helped the community. Jofwambo ma wan go Migori ka gi identify like kaka wan Jorungu nitiere there's a lady manane cancer mar throat. Negikelo go to the mother ne ok nyal. No mobilize bunge la wananchi and our leaders a wall kanyo ma no sol pesa mo atere go Kenya ginene Eldoret
kidhi for someone here to don no jotamore mane Nyasaye noome. Kwa hivyo untiere gi wall makelo mar bungelo na inchi wan gi wall mar bungelo na inchi purely for mar rongo tingo jorongo lilo the whole wards angwen mantiere gen yorongo lilo koro kanyo mwen gi jawa leaders wa bende ni kanyo. Then your sports there was a time manager rugby marono kwa Kisumu we contribute around 40,000 within 3 days wauro negi school wase team wase bedo kwa konyo kada santi moro madhi Solomon ti kani madhi wase one gara around 8,000 ti moro manyisha ode wang apoya no godhiambo kamoro ni Kangeso East Kamagambo. We are doing that at least mondo kanti moro manya yudo to watero. Those are the things mwana watemo ibungolo na inchi. Okena naone wadhi to wago to wadonu wuo mang'eny to jo tendwa mosi kwa siemo ka watu watangoma wapinjore gani watangoma ne watem ne jopiny instead of rito jo kaka kanitie wach moro mantie majo piny ok yud go services they come to us to the offices nikech mano be tijwa yudo ka samoro jo piny kata ka gidhi samoro gidhi hospital gidhi public offices gi samoro yudo ka services ok omigi maber koro they come to us we go out to find out ni ang'o miyo service ok mijo piny mowinjore kata ka nitie shida moto gibi ginso ni service ok watim kama nikech magima koro you understand koro keto our leaders into task kuponi service joka to nyalo dwaro notim to nitiere rem moro momono gitimo because nitie samoro ma implementation moro kata funding moro nego tim mondo kel gimoro mondo tim nego jopiny services koro mane that's how we relate across gi jopiny. Nitie moko kuom gik mane bwana Jacob nokwano ka ni samoro gin agenda magidhiro awinjo ka idhi nyaka gik moko machielo mabecho ma samoro timo ne japiny ma direct mopogore koda samoro ga siasa kama seche ma samoro jatelo nitiere kaka nigi kwande moro dwano dhi otim gimoro ere gima otimo kata tudruok ma untiere godo koda jopiny e weche mag gik miluongo ni public participation mar mondo mi jatelo tim gimoro ma jok man kanyo go oyie ni mano to gima nyewa dwaro kata gima walak. What we are doing en ni koponi nitiere kwayo moro ma jopiny dwaro ne kuom jatelo moro we write ne jatelo ni wadwaro e bunge then obiro we talk to him when you say ni magi machendu mantie kata ma jopiny oneno ni kage ka nitiere rem. Two, that wall bende konyowa, that WhatsApp group. All our leaders te within the Migori County and Marongo no gintiere te. Any contribution mora towards katakaji wuo katakaji gomba katakaji montie mo wuo ko bed mar school moro rem e wach moro gi moro timore like there was a time mane school moro cho umukore. We touched the area MP kanyo moro joge from that wall ke samoro do kaji o chokruok bedo ga matek samoro Solomon ke ji bedo dich ji bedo die yore gi mag tich koro ka wall no bende is really helping us mondo watim coordinations magwa mag jopiny to gi jotendwa nikech gin kanyo. Winjo kanyo endo apani mano bende nyalo kelo kata mana samoro conclusion ni kama ene ka ku transact business mago mane kaka wa transact Siaya County Jakom kamano ere kaka samoro utimo gigi ki anyanya komakore koda samoro nitiere wach moro maliet e Siaya County ma dwara tension mar japiny to dwara tension mar jotelo to kata mana mar sirikal mamalo kuom ranyisi county ma Siaya nyowa neno gwelge mag game kocha chande ka en weche mag arita kwe monjawre ma ichinja ji yae ere kaka magi ki udonje mar mondo mi lokruok obed mapiyo. Erokamano jaduong' Solomon. O ntie ma kwano to ntie ma bende podo ka kwano. To mokwonga gon jopiny erokamano kendo gon members mag bunge la wananchi erokamano. Ibunge wakanyo wabedo go forum to forum no wakonyo go jopiny yore mopogore. Nikech seche ma wagoyo mbaka no ntiere rem moko mamako jopiny wetewa moko ma wayudo ripode gi bunge kanyo. Ibunge kanyo en kama seche moko kata ng'ato biro ka odhi subtal odhi chiedhe to ndikne yath to onge yath to dok mana game pesa ma en go tiyogo ongo kado dog bunge no wago chango wago japiny chango en japiny ma samoro bende oori aora ni dhi bunge mondo jogo konyi okwang'e to bende kong'ewa but bingo sechopo wahandle kaka japiny ibon man ka jo members man kanyogo bro golo matin daka chelo sen wang siling 1,500 odhi nyiewo yath gache ma game chung area makar wakanyo ibon wa ibro gol nek tamia dek moro tamia riyo moro wache matokro bed go fair wasekonyo gi mang'eny
cases moko nitie ma seche moko liel yudre family moko ma ok nyal. Aparo ni there was a time manene nitie japiny moro manene gidhi e arita mar kiche mar luong mogik. How marach nene min ode nen gi nyithindo ariyo oumrego ka gifundre gacha. Bijiko nene ot bo wango mama no tho plus nyithindo ariyogo. Report no biro nwa bunge kalore gi tudruok mabe wan go mag leaders na tudra kod leaders ma luora wa mantie. Mama no neno wango kony ma ng'ato neno jatelo mono golo sanduk, jatelo mono golo dhiang, jatelo mono golo mtoka plus bill ma muchari. Neno yudo kony kokalo kuom bunge. Wasetimo mang'eny kata mna weche mag school fees gi. Samo nyathi moro riembo. Ibon ma ka ng'ato luonga ne bwana biye me nyithindo ni school tin kane no riembwaga samo riembe ni siling 200. Riembe ni siling 500. Ibon ma kibro miye bunge kero doka. Okay. Moloyo te to wakonyo japiny kantie wach moro mantiere modon japiny owinj wakonyo japiny through media. Through reporters magwa mantie Masiaya. Walas kod kendo wakonyre kod japiny nwango information mar bunge kokalo e media. Koro mano sana mano kamwa konyo go japiny saidi. Kata nyicha machiegni winjo kanene wach ma insecurity ok ber siya mag dhoki kwalo mang'eny. Kwalo dhoki biro tinga dhok. Nyaka nya wago duondwa e media. Bu japiny winj osema karibu dhano mahao mana 9 mane sel nyaka sechegi. Achich mgo. Kata mna last Friday omak achich boro kanyo. Bo dhibon wang bu jopiny obiro jo area no surrounded bo kaka dhogi onwanka mokane dhok. Koro jopiny ka wakwa dhok to dok go. En ng'ama ji ong'eyo. Aya, kapod ok obudho oneg karibu mna jokwe 4 kamono Uru Baragul kanyo. Gifulo nyaka joma miyo gi pesa mondo gibed agents mag-gi. Kendo giwacho nyaka pesa mimigi ka gigonyo dhok siling 2,000 kuom dhiang' achiel. Mago seche mwago duondwa to japiny bedo gidhilo moron karabas bunge karo sewinjo wachwani. Kara wanyalo yudo konyro. Now, kapok adhi ahinya kik anen ka ng'ama dondore. Kuom ranyisi wacho na wach mar weche mag samoro ni ng'ato odhi osiptal oyudo ka samoro yath onge. Kamano. To duogo e bunge la Mwananchi to usolo ne gimoro to dhi onyiewo go yath. Kamano. Wan wang'e maber ni sani ndi health obedo devolved. Kamano. Dong maendi samoro nyalo nenore ka gima ubieo migao mar weche mag thieth nyako kale telo mar county ma samoro mating mare mar neno ni yath obede osiptal. Unyalo timo maendi ne jite manie county ma Siaya? Oyo kwa nyalo timo ne jite. But watimo mna ni jomo biro irwa to bende ok sana manema watimo. Wachiwo mna ranyisi mago bungo sekonyo. Ya ni sawa. But kora chiwo adwa ni mondo mi aketi into account mondo mi nyiswa ni ponono ni samoro ji 100 ji 500 obiro nugi the same case ni adhi osiptal to kayudo yath. To ung'e maber ni kaka bunge la Mwananchi ung'e maber ni yath en responsibility mar county government mondo mi yath obede osiptal kata dispensaries. Dong maendi uchalo jok ma samoro udheyo gimonego bed ni uyudo solution mar dichiel. Erokamano Jaduong' Solomon. Wakao katokang' maro chopo kuom waziri mar health. Wasechopo kuome several times. Wakao time mar the media. Kawa wacho no osuptal marwa mar referral ama osuptande wa moko mag dispensary yen onge. Ranguru kaka ukelo ni jopiny yen. Ibon wan kaka wagod wondwa kamano ka bunge la Wananchi to bang' few days ibon wan kedo koro yen yudre hospital. To en adier no, yen Siaya hospital kata hospital steman Siaya yen en problem kuro. Kendo wa visit ga nyaka hospitals go. Ibon wan ng'eny ne Panadol man kuonde go. Indi kunendi ka chieth tai yath indi kuneni dhi nyiewo woko. Okay. Now kopogore koda samoro humanitarian grounds kata gigo kumutimo mar konyo dhano. Omiti nyalo lero no mana matin komakore koda kit twak ma samoro useto kaka agenda ma udwa ni mondo muwuo kuom ranyisi Rongo bunge la Mwananchi Marongo. Ang'o gini magaidwe ni kawuono ni endo wadwa ni mondo watwage e wigi makama to magi gik mwadwa luwe godo to wadhi yudo solution to this problem kama. Solomon, ile ka ku conduct sessions kadhi duoki kanyo adwa mana bende jiwo kama wacho cha kichwambe wan gi the same experience ma samoro ilo ka ng'ato bira dieri en gi shida moro like kaka mar hospital no en gima chendo sana wach health no dhiko
aparo ni nitie mesa moro mikao mana sano nya konyo ng'ato sano Yes, but unyisi ni kare nitie problem kacha ok inya time ne jite koro ka imiye sano to koro idhi godhogi like kaka chieng' moro ne adhi referral to ayudo ni pi mimedo mag emergency gi onge ayudo ka ing'iyo oko kambi natero jatuo kanyo to ayudo to maber ka adhi tagocho ne the chief of Samar Health marwa when I called in the next 2 hours provision notimnwa nyiso ni samoro nitiere kaka deko moko nitiere e weche mag kaka gikelo gik moko koro mano bende chendo but aparo ni mano mesa moko ma wakawo mana matin mana mar konyo go kang no to ok ni nyalo timene ng'ato sano but mage gi koro kami penjo no koro adwoko go ni to ere kaka waketo twak magwa o bunge magwa ok gin kuonde ma formal ahinya to an extent moro ma wan kata wan gi order paper machalo gi maro National Assembly kich being ni pod wana jomo chokore ma pod oketo chia mar wadwan mondo wakony ok en gimoro ma ang' idhiye man gi structure mar debate makoro ang' idwa keto maka ang' utieko to nitiere kata allowance koro mano keto ngoyo okelo yom gik matimore ni samoro wach mowuok koro yudo nyaka wuoyi koro ka nitie manyalo wuoyi kanyo wuoyo wa momiyo tudre gi jo media nikech wadwa ni gino dhi nwa yamo nikech ka wawache kanyo to kodhi yamo kaka dhi lande ema wadwa ni ka wach moro winje ku kata marach kata maber nitie bende ok wach maricho lilo jatelo moro nyalo timo moro maber gimoro kel otim maber wanyalo dhi media mondo wapuo niya onego bed ni keep on timo kaka otim maber no marach ma nitie ng'ikruok bende owuo momiyo jo media nyaka watudre go sa saya nikech gine ma gigolonwa gigi oko mondo ji ong'e ni kar gima kama timore nitiere koro mane onge twak mobedo structured in a way mani kawuono wan gi order paper wadhi discuss gima kama kawuono uruchato wa discuss gima kama nikech ok en gima ji dhie sate. So are you confirming ni uonge gi vision kata mission? No one go in a way but ema miatemo wacho ni okay mar ariyo kama dwa kelo ni en ni bunge lo ne chikose miu platform like ours one koro wasa register was a CBO now kaka marwa then what the register go kaka civil society koro CBO obro konyowa e weche mag gimluongo ni community advocacy kaka wanyalo partner gi jomoko samoro nitiere problem moko mag nyithindo manyire like wanyalo partner mondo wait center towels moko itere schools mago then the civil society part of it kech wadwa ni sago diriyo madel gi human rights koro mago mane mwatimo koro mago bende nyalo konyo e makelo vision kwa kete CBO bro konyo members wa bende mondo at least samoro yud girgi magidogo magi nyalo timo kanyalo kene koro magi gik ma watimo sane mondo at least koro konywa mondo wabedi gi paro mambele. Okay. Kwa hivyo seche me wacho ni samoro weche mag structure mag gik ma ugoe mbaka agenda ma uset udwa ni wachieve kode ang'o to iduoka ni uonge gi gimoro ma formal does it mean ni uwe lakini okung'eyo ni gimu wacho ni udwa achieve goda ang'o mara mondo miyo kony mwananchi wa kawaida nikech en bunge la mwananchi emo miya nyisi ni sama wach moro wuok bunge la mwananchi sami wuoye iwe kan tigi mo wuok samoro wach moro nyalo winjo ni yatho go hospital ji odhi chaji chago koko we come in now ang'o yatho ngi hospital ang'o mi service mar yath ni koro bedo hospital koro we come in kanyo magi kuonde mwadonje wan kaka jofuambo wacho ga ni no news is good news seche ma idhi oko yudo ka onge news mano manyiso ni it's good news koro does it mean ni kaka ubende konono ni jotelo dang bed ni gimoro amora ni sawa magitimo everything kaka dwarore mano manyiso ni mano is the end of bunge la mwananchi and in life onge gibiro timo ber sate koro era jabero onge kata mana odugo kuonde mwadake onge timo ber odijigudi jakagu dodru kamera ija Jakom maybe nyalo mana tero mana steps makama tindo momakore koda weche goeko mag neno ni samoro kata mana ubalance kinde twak kachiel koda the kind of topic mulose mar mondo mi kik wangi samoro jatelo moro kata kik gimoro nenre ka gima uyanyo ng'ato kata udok konchiel kamano ginang'o gini ma uketo kako kenge mag gayo weche mag twak e bunge la mwananchi. Jaduong' Solomon mokwongo wan kaka bunge la wananchi wa Masia wan kod blackboard
wan kod blackboard ma kantie wach ma japiny okelo to wandike blackboard. Kantie jatelo modwa ni mondo obi olim bunge ogog jopiny mbaka, wandike blackboard godiechieng'no. Koro japiny ng'eyo governor dwa biro mondo ogo mbaka gi jobunge. Koro japiny biro biro kaluwore kod news ma giseyudo e blackboard. Gibiro rito governor. Adier ka governor biro ka japiny kanyo. To kama koro bunge no biro konyo go governor sechego. Kata bunge no biro konyo go japiny. Ni seche ma jatelo biri bunge to biri forum ma jopiny. Japiny ma biro wuoyo kode. Japiny biro penje penjo. Obro winjo weche moko maling' ma ok nyal nyise e ofise kod joge kacha. Koro japiny to bro wacho ne weaknesses kod beyo manitie. Koro wan ng'enyne wandike blackboard kantie issue moro mowuok monego bed japiny discuss to wandike blackboard to mano bedo discussion. Makseche makta speaker koro conduct otiyo kod ogu message mane blackboard. Ema koro oloso play go ground. Koro mano konyowa iseche ma mondo mi japiny oyud information iseche ma oromo. Okay. Kamano to bunge konyo mang'eny. Bunge konyo japiny mang'eny kabisa. Sawa. Ma kokalo through media gi japiny through our leadership onego bednu bunge bedo kod allocation mare mondo gimomiyo na penjo maendi nitiere cases moko mwaseneno kata mana Nairobi kaendi bunge la mwananchi ma Jakaranda kamano ka samoro polise biro kamano to giringo mako madhiyo ang'o makelo maendi ka diponi samoro un gi structures machal koda magi eki mag neno ni samoro gik mawuoye gin giko moriere magara ka ng'ato neno gara ka samoro weche mag arita kwe jomochung'ne weche arita kwe oneno to wacho ni gik ma jogi wuoyegi magi gin public concerns. Erokamano to ko en ayany ma samoro nyalo miyo trigger meko maru. Kamano Jaduong' Solomon, an daher mar nyiso jopiny kata mondo awachi studio ka wan bunge la wananchi wa Masia police poko bire nibiro mako ng'ato. Bende discussions ma watimo kama wawuoye gin ma neutron ma ok wanyon tiend ng'ato. En mnan challenges moko ma wakale to ntiere kokalo kuom leaderships magwa mane wayiero. Leaders ma wan go bende oko siro bunge no fully. Nikech a leader wan kod kind of a leaders ma okodwar ni japiny bende bedo kod ground. What do you mean ni okosiro? Okosiro means na ka discussion moro seche moko udhi uwe ma neutron ma seche moko tenre gweche mag dongruok i office mar a leader. Ibro nwang'o ka jopiny man ga kagi ok inyal ng'en ma ng'at ng'ane wan wang'en mago jobunge jogi kowuok to dhi loko jatelo cha wacha taro ningen ka wuono jobungo go isaidi wacho mna ndara kulos osuptal onge yath ting'en japiny to wacha dier ma en adier ma kata jatelo ni ong'ene en adier to nikeche ng'at motero wachen ng'ama ochiemo thuru jatelo cha. Okay. Odwan mondo kik fora moro bed ga mopogre gi mar leadership gi cha. Kwa hivyo seche miwacho maendi ma sir mane miwuoye? Sir ma wuoye en a leader onego sir bunge iyo mar miyo bunge thuolo mare moromo mar japiny wacho weche ni. Thuolo mar mondo mi jopiny owach gik maricho ma jatelo ni wacho. Gik maricho nyaka mabeyo. To nikeche seche ma japiny wacho maricho nyaka mabeyo to mabeyo ka gi umo. Okay. Mariche magi alo. Sawa. Omiti. Solomon ni jo kami pejo no. Ema nyisi moko seche ka. Ma Jakaranda yomi makuji en mar ng'ato. That's a fact. Asa diga kanya. En gir ng'ato. So ibro do ka ng'ato. Bunge la mwananchi ma Jakaranda en mar ng'ato. En mar ng'ato. Yeah. Maendi information mido kanyo. Asedi kanyo. Asedi. One, emo mimeko nikech gionge dekora margi mar tatwak. Kech ibro do ka ng'ato keto gima mondo gilaw jomoko. Koro onge gimoro ni bunge is neutral to an extent moro ma onego benu wacho wecheu kaka jobunge la nchi. Donge marongo bende apenji kati wacho nuonge gi structure in a way nitie structure ma kelo to gima awacho. Nitie gima bere structure like National Assembly ngi structure mare mar national
mineno kaka iwuoyo. Yeah. To wan marwa ema biro bedo ni wawuoyo kaluwore gi event gi mowuok. To jo national ka dong'e ni Tuesday, Wednesday and Thursday mano nitie ndalo mabedh gidhi resa gi ndalo magintie. Wan marwa cha ing'e ni wan waonge mano. Okay. Koro ibiro kama jakaranda gimomiyo nyaka polisi ang' dhiye onyon tie ng'ato. Samoro gacho kete ma ni lawa ng'ato. Koro samoro ng'ato jatelo moro molaw chabo kone maber emoringo odhi omanyo backup kuom jarita kwenia kachacha joka yenya. Emomiyo wadwaro ga ni bunge la wananchi obed away moro ma ji wacho issues mar jopiny. Okay. Sawa. Nitiere gima koro en wach maduong' ahinya madwani wach na adier. Kamano. Ni bunge la wananchi gi nikech wacho mar samoro ni jatelo support. Financial support to uyudo kuom jotelo. Koso kuyude. Anyanya jo siasa. Wayudo kaka mara marungu Uyudo. Yes. Inyalo confirm moko kuom jo siasa ma county ma Migori ma samoro se support Marungu. Wayudo. Gima nyisi ni kawan gi chenro kaka tuo nyako mana nyisi cha wach jo mpira wach mamane yudo ka wall wakanyo. Yomiyo wan ng'enyne Solomon gima watiyo gi social media platforms gi. Wan gi mar WhatsApp, wan gi WhatsApp channel, wan gi Facebook group mar bunge la wananchi mar. Koro we engage our leaders kanyo. Koro samoro kata ji okang' bedo leaders be yudo wach kanyo kech gin e wall kanyo. Koro gi support wa. Kwa wacho ni nitie wach moro gimoro timore kata nyathi moro lagi machalo kama kata school fee. They come in. Ng'ato dwaro singal fabije, ng'ato dwaro 10, ng'ato dwaro 2. Jo bunge bende choko jo piny mane bunge la wananchi mane wall no ji choko. So kanye kama gi support wa. Kwa hivyo mae ndiye makoro chopo kama samoro jaselo wacho ni asebedo kasiro umbendo koro sira. Mano kwa team nikech wadwa gi support all round nikech mano is a common goal. Mae be do kete gi cha. Koro wambe wa reduce the burden ka jomoko bendo donjo iye mondo kony ng'ato samoro oro silinge 200 ochomo kuma embe oro silinge 3000. Koro ngi samango dwa ketwa ni nyaka ngwa support e wachne mar siasa kata mar siasa mostly. Okobichuno wago. But bunge la wananchi nitiere gimoro kago common ground mwakao mano mochomo japiny. But kuom jasiasa to kibinia ni wadwa declare ni kawuono in wa support. Mae ndi ma common ground mane? Common ground en mag chenro mag jopiny. Niso ni koponi nitiere wach moro mowuok mabunge la wananchi kaka there was a public participation mano wuok recently machien cha. Moro mondo the ngaf and gine mar pes mar ngaf cha okete katiba to gi CDF. You hapa ni winjo kamgija. Mano that's a common ground. Mano wanyalo dhi to one day memorandum kaka wano jorongo mandiko. Mwa present ne jok mane wa Nairobi mano biro mondo ka opachwa. Maonge gimoro ni jatelo mia gine. Mia basari ntie kaka digoni pe. No, we just wrote a memorandum mwa present ne welo mano biro ka pajo piny. Wato niya mae pajo bunge la wananchi. Okay. Yes. Gimana temo penjo kanyo endo Jacob. Kamano. Jacob. En ni to ere kaka ublock kata ugeng'o mondo mi jo siasa kik donjre e bunge la wananchi mondo gi take over kendo gibede toku kaka main sponsors ma gima gidware motimo. Edward Solomon gima wageng'o go en chakruok mar diere ma jotelo gi dwaro mbulu. Seche magi campaign wa welcome gi bunge gi duto. Tuseme na idwaro seat ma bunge ma MP gin kata ji abich. Seat mar kata na governor gin kata ji abich. Wan wabro dwaro mondo gibi gi duto te mondo gi us sera gin japiny mani bunge ka. Moro ka moro. To kanye makelo challenge moro no kuom jotelo gi. Mineno ko be ok gihiny konyo an siato kendo ok gikonywa. Maka anga yao line kato in there. Ok gikonywa. Mabende wasekta dwaro mondo gimiwa support mondo tiju bunge otire makare. In support mane miwacho ni mas en support man. Support ma oking'eyo no lera de tie support ni en support man en financial support kuso support ni gik muwacho kucho atimonu. Mokwongo en support mondo wach ma japiny wacho i bunge kanyo owinjire. Benitie moko kuom gik ma samoro usewacho ma uneno kotimore mang'eny.
Kare support, mang'eny en support ahinya. mane? To inwang'o ka ena gima wanemwa jitolea kendo wanemwa dhi kode nyaka daka mogik. Nikech jaduong' Solomon ibro nwang'o niya nowache ma wawacho mabeyogo seche moko a leader to kowinjo ka gibeyo ni koro kata kopon udwaro mondo implementation koro timre ok gibi miu backup mondo uchopi goal maru. Tuseme kaka seche gi wawuoyi wach mar insecurity. Yeah. Masiarach seriously. To bunge la wananchi onego bed ka aber. To onego bed no wariwre kata kod chief ga san chief e barasni magigoyo. Kendo seche magi wacho weche magi mag administration to wan wacho weche wa mag jopiny. Benitie seche ma wasiemre wang'wa kaka jopiny. Benitie seche ma samoro use reach out to chief ni kawuono wado wuoyo weche insecurity. Yeah. Biuru e bunge la mwananchi kata wabiro e baraza. Wan emonego bed no wadhi barasa kech ginto giluor biri bunge gineno no mano kar siasa emowacho be use approach gi ni wabire baraza wase approach gi mudhi wase approach gi kendo an kaka sen chief mara makochieng bi asedhi barasa mare kama wukie malele kama wacho no to ibon wango kaseche ma chief wacho weche ni mage ma mogolo e office mondo kel japiny ibon wango ka gin weche mabeya benda asiro weche go kuom jopiny kata ka antie chenro moro ma sirikal ngo kaka koro moko mineno kata mag chanjo gi ng'en chanjo gi onego bed ni chief manyiso jopiny no onego bed ni sirikal kelo yien michanjo go nyithindo ibon wan ka wan kaka bunge wasiro japiny mondo kik japiny bed gi paro moro to en yath mane wanyise ni mano yath ma sirikal opuodho en yath maber koro in kin gi nyathi ter kama wachno mondo dhi ochanji ni nyathi iwinjo ka seche miwacho weche mag basari go nitie seche forms we kawo mini office ma chief bro wacho weche go i barasa. Now Erika ku block infiltration mar josiasa donjore mondo mi ochak control bunge la mwananchi. Kaka wageng'o mano en wa remain no one neutron to giwinjo no one okwa luwre kodgi iwinjo ke jasiasa dwaro ni no luro kode e kofwenyo ni ng'ate e ka duogo ka gi joduogo weekend to udhi upongo dala ni ko oneno no jomopdhika maka e jogi kama wabedo go challenge bunge chal kamano koro nikech wanto wani bunge wacho weche jopiny wani bunge sechete ok ginewa ka wani gik gima gitimogo gineno no wan chal ka gima ok wan kodgi but wanto wang'eyo no weche mwawacho muhimu moloyo dhir jatelo monde komiya siling 500 to ka samoro untiere go jende ma samoro dwaro tich ng'ato manyo pesa tikete gi twak e bunge kachacha to jasiasa biro kacha gonyo ji koro ngine no possibility mar ni obro we uka to dhi ir jasiasa kendo giwewa mang'eny ahinya. Now how Erika ku control ma giwewa koro gima watimo no seche ma kijande go dhicha because that is another way masamoro koa kucho koduoge bunge la mwananchi to goyo siasa mar ng'at manogonyo mar ng'acha bago to gin challenges mwakale kendo koro ibro nwang'o ka jibilago ema bro golo twak mani bunge maber to dhi oloko opposite jatelo koro jatelo neno umna joma dwi koro Erika ku block such people koro kakwa block such people okinyal bende block gi nikech ok ibing'e seche mweni bunge en japiny to mna nikech koro en japiny ma koro kong'eyo kama entie ni en kama okokwedo jatelo moramora to kokwedo japiny moramora en koro kete nikech oneno no kacho chiemoga to kae to kakoro kendo siro ka ahinya jatelo cha dhi neno kendo kare sena dok di bunge kocha in koro karo kin ng'ata nikech discussion ma wachre kachaka ing'en jatelo sana jotendwa mag luo gi jaduong'o Atito ok gihero mondo owuoyi tijgi magitiyo bende ok gihero mondo giwinj voice moro somewhere mopogre go voice mar joggi ka wacho weche mag ofisi iwinjo koro mano ka giwinjo kamano ka bunge discuss gik machal kama gik mabeyo ni jopiny go to gineno to gi discuss nadi mano dak giwacho no kech ing'eyo no jowa gi to ng'eny nen kata kopono ti maber no tibon wang'o no ko luw tich maber no to kendo nyaka nwang' kama kosa montie in ber ni wacho no ni untiere gi
blackboard wan kod blackboard mundike gik mudwa wuoyo wandike gik mwawuoyo wanyalo ndio ta wik achiel makoro blackboard ni ema chalo order paper ane oda okay sasa umiti Watito, un muonge gi blackboard no anyisi ni one mostly watiyo ga social media. yes Social media mwatiyo go okonyo wa because wadwa no engage ngata yeah and adwa nyisi ni bunge la wananchi en kumotingo jite okay utingo ja supporter mari sasa mora mama milioni bunge la wananchi jite ubiro kanyo onge specific ni bunge la wananchi nige ngionge ngamage support utingo supporter mar ja siasa mora biko biro mane kama koro Yes. mie aduok nie penjo cha mana penjo Jacob ka ni unere kaka koro bolo block ngato kata ugengo ngato kiko go siasa mar an individual aspirant bunge la wananchi kwa siasa why jine ginte smo pogore mane omiyo iluoni bunge la wananchi te obire sama jite obire nyiso ni ngato biro gi idea mar ngato ka ngato mopogore like wan rongo ibro do ka sani omoko mach nene kata news ibro ka ntinga ma support the area MP nitinga ma support the aspirant madwa go wacha nyingi gi ma wacho the area MP marwa Polabur ibro ngama support the aspirant sani wan gi Nelson Adoko wan gi Polo Buya wan gi wakili Tom Kwanga jogi tenya ka wayud joga gi jogi romo ka ere ka ku control kaka control gen the speaker ma that bunge unuonge order paper ba me wacho ka ni waonge order paper in a way mar ne wa discuss ango but nitiere discussion mar jopiny mane mo miya kelo niya waonge order paper in terms of engaging kwa do discuss weche jok machando jopiny in weche go achiel ka wach moro wuok mo concern jopiny maonge bunge ka koro wa handle go piyo mane biro do kata leadership mar bunge lo nichi nyalo timo mano to two bunge lo nichi na kamigo sasa majinya koro go mbaka migo no iyudo nikech ka moting opinion leaders ka iyudo ka iyudo go ikawo opinions mag ji ni to siasa chalo na nikech bunge lo nichi is also politics ka mabende ji nyaka politics nyaka wache nikech politics and governance Solomon gide together ok inyal pogo gi koro ji tenika koro onge samoro ni jo bunge onge stand makoro jo bunge ambiro kawo niya one this time ko this support ngane mane maisin mano kwa kawo nikech jo pogore to kae minya yudo ka samoro ngato ideology mar certain jechung moro kata ngama tiyo onyalo do ka joge ose mang'eny ka mochako ywaye jomoko nikech kabe jirawe kamingene go mbaka jirawe bire jok moa mashinani piny kucho wacho ni kaka jasiar wacho ni kawuono adhi sia town kawuono chiyo ang'orawo kanyo odwoko ni gima go siaya gima timore sian kama jorongo wa kamano ng'ato adala to biro rongo town to arawo ibun kama ji nitie kacha ng'ami wero en ng'ane koro ng'ato bende o shape opinion mag jopiny bende mano gima bunge bende timo koro samoro ka kiwinjo ka ji wuoyo gi kaka ji bire bunge lo nichido kaka ji twak moro wuok ma anyalo amua kada chung kuom ranyisi adwa chung rongo yes to ayudo jomoko 20 yes mang'e maber ni gidhi ga bunge la mwananchi marongo yeah tamiyo gi gimoro kigin mano is happening to gibiro kanye yeah imiyo mokwongo opportunity ni atingo bara tawacho gimoro uso ng'ato akawo ng'ama chielo cha kare kawo ma the same person uso the same person yes kamano kikawo kara ji abich yes koro ng'ato kowuok kacha to wacho ni kacha cha iwero mane kafaya good is that mane gimitemo wacho ni mane you are shaping the opinion it shapes mag jopiny be otimorega dong maendi dong is a misleading nini is not misleading information is not misleading ni ng'ane chae man gi ji mang'eny iye kacha yet mane infiltration mana wacho mar josiasa ingeni as much as wamba dwani otimne jopiny gik mabeyo jose be nyaka yud interest gi kech gimbe gidwa ni kae ma yud opinions magi o lead mondo gi yud kaka wakura be kwa hivyo kae ndi temo nyisa ni kata un kaka jotelo une position mar samoro romo gi jasiasa nyise ni approach ng'ane gi ng'ane ang'amiye thuolo mondo wuo ngato timia thuolo gimoro ni mano nitiere biasness ni koro mano kaka jakoma nyalo dhi ir jasiasa mota akete kando ni mondo koro ang'wa mi ng'ane thuolo no thuolo timia ji te ng'ata how about political parties
Bere una line to a political party. Ema wacho ni being ni bunge la wananchi ji ochokore mara individuals. To giloso bunge la wananchi. Ochalo mana National Assembly wa. Kwa hivyo nitie jo masapora ideology mar DC di manyien moro mo gine ni nitie jo ODM, nitie jo tip to gibiro Jacob, does it mean ni samoro nitiere kaka duond buche siasa be unyalo tolerate political gimiro ni political tolerance untiere godo? Wantiere godo to gima kaka jako mar bunge la wananchi masia kang'eyo e blackboard mi winja wacho ni no Solomon the order paper uni kanyo inwang'o ka diere ma koro siasa chakre donge parties biro mopogre one parties gote warwaki bunge la wananchi kanyo parties gote parties go kende bon maka blackboard wandiko MDG UDA wandiko kanyo kendo wandiko kod leaders go mochungo candidates go kendo bende japiny changia nyaka capacity margi wandiko nyaka percentage kanyo diere makuru vote warwako jogo te bunge la wananchi bunge la wananchi en kar japiny jogi te machungi te parties gi te gin parties mag jopiny more manyalo bedo ni mono malo molo moro but gin parties mag jopiny thuolo ma gin go emiyo kanyisi kama japiny yeg thuolo mare moromre kabisa makatibo yiene en bunge la wananchi. Waseneno situations mag jo bunge la wananchi gi ka chung motegno ni ng'ane mano kwanya support ng'ane then kiny ka samoro ng'ane no osebiro e bunge la wananchi kanyo koro ene miwero wende ere kaka ugeng'o denyo aina mano koro kuma onge chenro mano timore ka onge chenro mano timore kabisa donge manyisi ni moto osetimore jakaranda kayudo ka nuro kanga odhi kochore ngodhi okay osedhi ogendo okay otimnare ng'ani bendo siwuok owegi kanyo because ne ogidonjo gichano they did not have a common goal mukelo ngeni ang'o mukelwa together tang'o madwa timo koro ji noyudore ayuda to ka ji osechokore to ji chaka lao osebola jasa koro jasa koro ngodhi to wacho ni an kiwo matek koro gimara timo problem ma ingo cha atimoni like you so ka gaucho odhi iro mosh wanawa kosi iro mosh wanawa osechulo ne rent mosh wana wonyiso mosh nia kora dwani chak pako Raila Ruto you see already ose compromise okay jakora mogera ni mondo mo Maximo akawe moko kuom simbe wachiel kachiel gi kineni endi wakaw mana yweyo matin kende kasto wadugo kae ndi bang' kinde machuok kende ka waseyudo ote e yo maket koda mag Machiegni era Mogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. Ne lendo makuyo, lendo magohala, kachiel kod lendo moyedhi, ka intie boma ma Oyugis, chop Telakok Merchants Limited mantiere wang'apaya maduong' mar Oyugis, Kisumu, momanyore gi Oyugis Market. Ka intiere Homa Bay, chop Legacy Plaza, ground floor machiegni gi Salama Road. To ka intiere gwenge mag Awendo, chop Ramogi Hair Salon mantiere wang'apaya ma Posta. Kata ywa tole namba mar 070161292 kata 072469448. Ber makende. Chako kinyi e yo manyangafu. Kogwen. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yoroth manyien ma in kod adier ma osete ma oyud ni en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndiko te machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Mana kamano nyakwara Mogi tielo ma bende koro ni ende odwano make simbe ingeni jakom mar bunge la mwananchi county Masiano nyisa no wuotho gi jagoro mare kenda neno ka jagoro bende nitie ka kapok wagine kapok
wabedo jogo e kuma jowuora ahinya. Maybe jagoro nyalo mana nyisowa mana nyinge mana matin, kasto bende okonwa ni to tije maduong' ahinya e bunge la mwananchi ma Siaya en gang'o machiegni. Erokamano ahinya. Mokwongo kabisa adwa kawo thuolo ni mondo adwok Nyasaye erokamano motayowa kowuok Siaya. Maber bwachopo e studio mar Ramogi kod Kwe. Omiti no kaneno ko awinjo kata kodwoko ne Nyasaye erokamano. Mar ariyo adwoko erokamano ahinya ni jo Ramogi studio kuom miyowa luor kabisa ng'e mondo luongwa mondo wabi e studio ka. Ok ni maber ahinya moloyo ji e Kenya mangima. To en mana great honor ma gimiyowa. Omiyo adwa kawo thuolo ni mondo adwok ni erokamano ahinya kuom rwakwa e studio. An iluonga ni Paul Onyiego Kech. An e jagoro ma Siaya bunge la wananchi. Siaya County mangima. Okay. Winjo ka jaduong' Solomon opinjo na ngek matin to tija kaka jagoro. En ang'o? Mana kaka dholuo luonge ni jagoro. An ang'enye kalam. An andiko gik moko, gik madilre kod reports. Ane kaka ja spokesperson ma bunge la wananchi bende. Chalo speaker. Achalo kaka speaker. To sana akonyo bunge e loso chike matayo bunge. Ka wuoyi matin ing'e maber ne gima pogo dhano kod le. Chon kabisa chien kucha no wach ni dhano ne chalo gi le nikech dhano kanoromo gi nyawadgi to ne nyalo chuogo pala ne ginegre. To ne gibed piny mi giwacho no walos chike manyalo guide wa mondo wang'e ni ngima nitie. Gimoro amora iloso gima miyo gimoro dhi maber en chik. Koro bunge ma Siaya watayo kalore kod chike. Mobedo formulated koro an ma guide gi. Erokamano. Jogi noneno chairman kuomi mar yieri kaka jagoro. Mana kaka jakom osewacho, jokombe ariyo ga winjo ka giwuoyo. Wan gi gimiluongo ni call. Yes. Call en ochalo kaka wisdom. Tiende ni gimi nyuolo go ng'ato man kuom ng'ato. To knowledge ten gima ng'ato nwang'o kokalo kuom somo mare moke school. Giduto gibeyo. But the most important kabisa en luong. Luong tiende ni biro bedo kod mwito. A call non tie urge ma kuomi madhiri. Koro itimo gima perfect. Yes. Erokamano ahinya. Bende iparo ni kaka iwacho ni samoro nitiere kaka ine ma iloso chike matayo weche go mag bunge la mwananchi county ma Siaya. Iparo nade generally king'iyo, do you think it is time kata ochopo sama koro kaber to bed kata gi chik moro kata MCAs okal chike mag counties mar mondo mi bunge la mwananchi e county ka county ubed ga location mare ma onyalo tayo godo gigene wuon ma ok ni samoro jasiasa moro ochung' e toku siru. Erokamano Solomon. Aparo mane gima wasebedo kwa champion for because gik mineno mwawuoye makoro bunge la wananchi obedo kaka sarakazi. Yes, because of lack of chike mabeyo manyalo tayo bunge. Mana kaka wacho ni gimoro amora ma onge chike kata mane odi ka onge chike. Tibron wang kanya thini odumo nindo mni yotandeni. Kisonge chike magolo bedroom majo madongo go manyithindo. Koro chike matayo gimoro. Wasebedo ka wadwa mondo wandik nyaka memorandum mondo wapush makwan wango platform maber nyaka national government. Nikech bunge la wananchi gitiyo tich maduong sana in the community grassroots. Koro mondo gibed kod allocation margi. En gima osebedi pachwa kendo wadwa mondo wapush mondo mi oketie chik. Yes. Omiti jarongo ineno nade koso unu kaka josiasa samoro bibolo nu manyalo konyo umano sawa. Solomon okingeni inentie gik moko ma samoro tek mondo wach ni wadwa ndiko memorandum mondo temano. Very difficult. Nikech ingeni wan gi assemblies ang'wen, wan national assembly, wan gi senate, wan gi county assembly kod assembly mag jopiny malung' bunge la wananchi. Assemblies adek obedo recognized e katiba magi yudo funding margi okete chik. To assembly mar jopiny en ni okokete nikech jopiny gi emomiyo adek kateko. Kunti assembly achiel momiyo ji adek kateko. Momiyo assembly adek kateko. Kuru nwamiyo giteko kwa chako wakao ni assembly momiyo jokateki dwa bedo funded mondo timango to wasemiyo ji adek kateko. En wan koro wachalo jo oversight na walao giga. In a disagreement. Ado disagreement nikech ok nyatimo ndiki moko moko nyatimo. Ndio ko tieri. Nikech mar jopiny ni emiyo sadek kateko, assembly sadek kateko. Mar county national assembly to gi senate. Kwa semiyo giteko margi structured muket manyaka
pes ang'o allocation gin go wan koro wan wanyalo bedo wa bridge wabedo kaka bridge mar jopiny kodgi nikech iyudo ka samoro koseyier jokama osemiteko to gilal ne jopiny koro wan wanyalo bedo kaka ragam ma ka gilal to wanyalo go e koko. Jagoro ang'o momiyo in idwaro ma? Jaduong' Solomon, bedo ni ket allocations ni in all the departments manyaki bursary is just allocation okuma ng'ato teko, but allocation en gima empower ng'ato mondo ng'ano tijno maber because we need like kaka our biro siakai we had to use transport ma en fund en pesa ma awatiyo go kiufuko wa wiki koro samo wuoyin walos allocation en man there will be a structured the policy mabro guide my ringo to chopoka maonge jasiasa ma nyiso no biro ka mondo bol gimoro wan wabiro kod pesa wa muki ufukwa watiyo tijewa kendo watiyo go pesa wa mane tich jopiny mokwongo. Jakom ineno nade ichungi omiti koso jagoro ni ok weche wacha location jakom omiti ben kare to jagoro mara bende ne kare chung kamoro achiel to achung kod jagoro mara achung kod jagoro mara grizo ang'o momiyo miti ni kare achung kod jagoro mara ang'o momiyo miti ni kare omiti to ne kare nikech oneno no ka jo wayuda location to seche moko wabro bedo gi nyawo mar tiyo tich ma watiyo gani wadhi chalo gi ji adeka to kaka an jakom taneno tich ma watiyo en tich matek ahinya manyako dwara location kendo ng'ato kan jakom sani mabiro kan nitie forms bagarambe ma ok teno 20 mokel na keli bunge kanyo tagolo mna pesa mar ofuko na rambe malielo kiri udre kamora mrabu chuma okeli bunge kendo you spend go pesa na kidhi kati hotel kidhi chiemo jakom njo wijo kiwe radio koro gonywa koro seche go ati utija morana go mara kwa hivyo location sawa umo koro anasira location to gomi asira location chal kama jaduong' omiti ne ntiere urok mane waseloso mar bunge la wananchi Nyanza mzima ma ane ma yiera jakom kendo yiera jakom Kisumu Kibos ground kogo bura maduong' kanyo kabisa ba lead chairmanship mar Nyanza ane kata chairman Masiaya ta lead mar Nyanza ago buche open ground rallies kowo Kisumu kanyo kuma no yierano bwa docs yaya bwa dhi Migori bwa dhi Homa Bay gumati mar ji makamra mora mane wadhi to ne waneno pesa mane tiyo kuondego ne waneno gini dwaro pesa kendo ane mana stop gino kaka jakom office mana ngo neno office maduong' moting'o dhano ma pra berio buwie ma in kakinene allocation ndio oknyis ni ka committee temo wache indirectly ni mano koro koto okonyis koto serikal mamalo to onyalo mana nyiso bunge nyalo bedo gi jiwruok koro en keche bunge en mar japiny ndiyo to ntie official mo lead bunge like kaka koro wane meneno mwabiro kani kaka wa lead nyaka bunge swago kaka koro imiyo committee lead ma brongo tipo nwango challenges moko en go kanyo ma bed gantie location moro i docket mar gino office gino to tich beda mayot sawa wabro mako simbe nyakora mogi kara kamano gi kinde ndi kadhi achiel kachiel nyaka Facebook ka ineno kanyo ka Owuonya Bar wacho ni bunge la mwananchi mantie Luo Nyanza gin bade mag ODM tijgi en mana endeleza agenda mar ODM kod baba Raila Amolo Odinga kai dhi kanyo gi paro mopogore gi policies mag ODM kata mag baba to iriembi sawa David antiere game Manosia County Silas Owiti Mauji wacho ni bunge la mwananchi gi dibed ni gine kuku ma jo siasa tiyo godo mondo mi othir pa jopiny koso gin duol kata gin duol ma oyangore ma jopiny nyalo goyo mbaka gin duol moyangore ma jopiny nyalo goyo mbaka kendo yawo pachgi siro kata nyayo dongruoge e kor gwenge penjo ndikanyo endo Onyango wuod Nyago Par wacho ni kama na inyam haya bunge la mwananchi goeko an pukaneno donge tijgi en dwaro pesa kuom jo siasa koso gitiyo ang'o gin komigi pesa eka giwuoyo
Mano Lilian Seda. Okay? Don koro winjo ke na penjo Lilian okaje. Na penjo en said Lilian ko wacho kuma. Wacho kuma. Lakini Lilian Seda. Chali nge wacho dong. Awuyo Lilian Seda kora wono awa siaya. Monde nyer Jacob. Bana wer Jacob kare. Okay. Mai diala no wuode nyago par anto asenene mana matin nikech asegoyo ombulu diriyo kende bato ber nikech gik moko chopo ne japiny. Nancy Peter awinji kantire gwasi nyandi wa Suba wacho kaendi ni asegoyo ombulu mana once to ber malich madawachi to pod onge dongruok bende tinde ekikelo kaluo ka George Chiaga wacho ni Solomon Oyaore kamano kuom twake Ramogi Baraza bunge la mwananchi ma kaluowa kaendi benitie paro maleo magigolo kopogore gi hashtag manono mar Baba Podpeg. Yudo ni jigolo paro to kapachi obedo mopogore kod pach joera mag ODM mano iluongi ni jaluo mowar. Romo kaendi abro somo otego eko kwaduogo tabro miyo joga gi dakika 15 mar mondo mwamak godo simbe kasto waduok penjo mondo mwatiek mogi ka waduogo to maybe wabro tieko mogi ka unyiso wani to uneno piny Kenya kochomo kanye state of the counties chalo nade sindio ero kama na inya nyakora mogi romo kaendi sam adek seche mabende weche manyene machuok bro biro ni kanyendo bang' kinde machuok kende gi Vincent Otieno. Machiegni era Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, aluora kod weche mapiny orugo. Ramogi Baraza. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Radio Ramogi. Cartoon Radio Ramogi. Radio Cartoon Ramogi. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Jachung hello jopur ma lowa kuja irrigation scheme okeo remo okwa jodak moke gwenge mag Nyatiki sub county mondo miyo sir lwedo irrigation scheme no kabendo wacho ni oseloko ngima oganda moke gwenge makono. Oremo ne owacho ni jogweng no nyakoro keta genga makare ne irrigation no mondo mi koro gikonyre kode. Kata kamano ne opuoyo gi kuom miyo magisebedo ka gisiro godo chenro matimore kanyo kata bed nitiere chudo moko ma pod gibandho mapok ochulgi. Ne bende ojiwo jopurgo mondo mi koro ka oyiro chak pidho kothe moko mopogore ka bende ne opuoyo nyak mar ochele ma osebedo katimo maber ahinya e lowa kuja irrigation scheme. Oduma wapuro avocado ni kama ng'enye fruit trees wasechako puro bende. Koro the expansion works bedi nyime. En good news ni sani production nywa setemo. Kendo harvesting ma sani nyotimore maber kabisa. Makendo chiro nywa yudo. Chiro nywa yudo kwa kumja waganda gi. To ahinya from the National Cereals and Produce Board. Manyo uso no michele bei maber kabisa. Koro project ni ober okora no kethre. En mani ageta matindo tindo manitiere kwa jodalawa. Ndeki gutergi mateka ahinya. Jomose dhie kot. Gero to mano hakia margi. Weche moko nyakora mga jwang'en ni jopur e kaunti ma Siaya dwaro mondo mi koro ochuogi chike masiro pur ma ok tiye gi mbolea kata organic farming. Kano telne kod apisa ma ochung'ne chenro mag pur ka riwruok mar jopur ma West Game mano Fred Abayo. Jopur kata kamano nyiso sirikal kaunti no mondo mi koro ne ni gichuogo chike goyo makare mondo mi okonyo gande gwenge makono ka kilerno gi jafwa mar kaunti ma Siaya George Amolo. Kotelnegi gi project officer ka riwruok midendo ni West Game Farmers Association kata WEGFA migosi Fred Abayo, jopur go tielo dwaro manitie mondo mi ochuog chik manyalo gayo kaka itiyo gi mbolea e puothe. Chik moro nitie kaka wanyalo timo pur mar organic maloso lo to maloso ndandhu malo kigin moko nyiewo manyiwa moko medo kakande. Koro wang'eni policy ni chik ni kobetie Siaya kae kata maka ang'eni nitie chik mar lo mapimo lo iluongo ni soil policy but onego kete mondo chak tiyo to kwariwo gi agricultural policy mondo bani loso gi department mar
mar agriculture ma koket ndalono to ing'iyo ni kapok ng'ato oketo manyiwa ma iduke puodho to wang'e ni puodhono dwaro ndhandhu marom nade puodhono dwaro ndhandhu manade mar manyiwa modwa tiyogono ok ni ji tiyo atiya gi manyiwa mokupimo. Migosi Abayo ywak ni thoth lope sani okethore nikech mbolea ma itiyo godo asasa, komedo ni mae sani hinyo kata ngima gik mamoko bende machalo kaka rech, enembe to kod aore. Mane mang'iyo manyiwa mang'eny, ofula ywayo to tere pi. Chon kane wadak ni wang'e ni rech nitie mang'eny, tieng' mang'eny mag rech. Tinde rech kichako kwan tiyudo mana ng'ato kwano ngege, ng'ato kwano mana omena to rech orumo. Tiende ni manyiwa mwatiyogo ni oting'o kwiri makeny manego rech e pi. Koro kwatiyo kode ten ng'iro ndhandhu iyudo ka ok wabedo gi chiemo kuom ndalo mang'eny. Koro jomotiyo ni sirikal, especially sirikand mag Siaya kotel ne Gavana Orengo, joma ni assembly malosonwa chike, jok manie agriculture sector onego oket chikegi mondo mi oti. To chike maonge oketie mondo mi obedie, mondo chikegi oket mondo oti mondo dhano yud chiemo. Nowacho wechegi kinde romo mane gibedo godo gi jopur yo Ulamba Moving Mountain, kama Jeff Kahuho mar riwruok machielo midendo ni Participatory Ecological Land Use Management kata Pelam Kenya to bende notielo e mana ber chuogo chike manyalo konyo jopur e tiyo makare gi lopegi. And this particular region we have realized that land is an issue because of the issue of inheritance. We don't have proper policies or guidelines that will advocate for women and youth ownership in land such that they can be able to engage in activities that address climate change. Wach ma Fredrick Apio yango ni en adieri ni mine kod rowere pod bedo gi midhiero e weche lope ka en to kono gi mana mondo mi kinde duto gitem neno ne giluwo chik kata e sama gidwa kodesa puothe ma gipuro. Tabu ma rawere kachiel gi mine kale seche ma gimanyo puothe ma ginyatiye ka gitimo pur kaka ohala en ni kalure kod timbe wa ng'ama miyo kachiel gi rawera okomi thuolo mar tiyo gi lowo. Koro gian kaka ne wawuoyo kodgi ne wang'iso gi in addressing this, the easiest way to access agricultural land is through formal leasing. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, and George Amolo. Weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Weche moko nyakoro Mgajwang' en ni achich maduong' ma itudo kod wach nek mag jotuo ariyo e od thieth maduong' ma Kenyatta osemaki ka oluwore kod okwach kich. En ni achijno ma iluongo ni Kennedy Kalombotela nyoho maki ka itude kod wach nek mar jatuo machielo manyinge Edward Maingi Ndegwa. Nonro mohiu ma bende osetim yango ni Kennedy ne orwaki od thieth ma Kenyatta kono tarik 1 dwe mar 12 higa mokalo ka obila ne oyango ni achijno ichak itudo kod wach nek machielo ma jatuo ma iluongo ni Gilbert Kinyua Mudhoni ma iwacho ni ne ong'ado lokro mare e ward mar 7 C kata ward C dwe mar 2 mar higani. Tuliambiwa tugoje, kuna simu tutapata kutoka kwa Kenyatta National Hospital wakituguide venye tutaendelea kutoka hapo. Wakatuambia tuwape mpaka Monday, ambapo Monday tuligojea simu mpaka jioni, hakuna simu tulipokea. Mimi mwenyewe nikachukua simu nikawapigia, wakaniambia hakuna any report wamepata kutoka kwa DCI. Okwach kich ne bende wacho ni kane gichopo e kar masirano to nyogi yudo pato ma bende timore mo machiegni gi otanda machijno osebedo kaninde ka bende pala ma ichich godo ni ne otimo go nek machalo kamano bende ne oyudi ka obo kod gloves machiegni kode. Apisa mag obila ne osekawo palano kendo koro ter mondo mitim nonro e mar yango adier ka bende palano nyalo tud kod wach mar bedo ni achijno ema ne okawo ngima jotuo ariyo oko e yor maundu. Weche moko nyakoro Mgajwang' en ne jodolo e sub county Manyatike e bwo riwruok ma ong'ere ni Evangelism One Accord onywako lwedo e kedo kod lwenje mag kit chwech mag oganda gwenge makono ka bende jakanyo mag riwruogno kane otelnegi kod Bishop Abayo Elfaz ne owacho ni koro gisebedo ka gitudore gi jokanyo mamoko e kedo kod lwenje makamago. Bende olero ni en lweny ma onego bed ni koro inywake lwedo. Kowuok e kaunti ma Migori, Jo Juma gi ler mathoth e wachni. Jodolo mowuok e sub-county ma Nyatike buruok margi mong'ere kaka Nyatike Evangelism One Accord kata NEOA ma bende kodhi nyime kod okang' mar kedo kod lwenjego mag kit chwech e sub-county no wacho ni lwenje mag kit chwech koro nyalo mana rumo ka oganda koro nywako lwedo. Jak morwok ni ma jodolo sub-county ma Nyatike Elfaz Abayo wacho ni nyaka sani kaka jen kanisni koro gidhi nyime mar wuoyo kod oganda e migepe mopogore opogore mar ng'eyo kaka koro nyalo bedo kamoro achiel mar kedo kod lwenjego mag kit chwech. Abayo wading'o bende koro miyo koro wuok oko kaka jokanyogo mag kanisa mar kedo kod lwenjego mag kit chwech en medruok mag mako yemo mondo e kind rawere
kaachiel kod dhawo makinde ka kinde e udi. Moyiu osemedore. Omiyo kane wan ka ne wakwero gi duol mamalo kendo wapuonjo jonyuol, wapuonjo jotend kanisa, wapuonjo joriwruoge mag piny te mondo mi one kaka guide puonjo joma tindo mondo ging'i kaka ginyalo ritore e weche motenore kod sexual reproductive health mondo mi ka gin kato gibed moritore. Bende jakom ni marok ma Nyatike Evangelism Mwana kod wacho ni nitie familia mathoth mabende nyithindo ema koro chalo wege dala bang' jonyuol gi wito ngimagi ka moko be jonyuol gi koro ringo ka bende owane magi achiel kuom gigo eko mabende biro ka koro jimbo lwenjego mag kit chwech. Kendo ne wayudo ni gik makelo GBV ahinya root causes gin kaka chan, kendo gin kaka yudo dala moro nyathi emodak e dala kende ma en mowuon dalano, kendo wayudo ni nitiere kuonde ma ji dhiye mok safe. Mae nosir kod Pastor David Mwambo obede koro kono jonyuol ne wachuno nyithindgi manyiri kod kin momondo. Inyalo nwang'o ni nitiere gwenge moko ma ka nyathi manyako thunde omo ni wuok ni mineno ka thundi okuot to en mana ng'ama osesingi manosewuo mosekaw dhok chon ka nyathino pod kia. Itero nyathi ichune gi nyombo moiu to gimomiyo ichune nyathini kia. Giywagore mondo mi gisom. Jotend kanisa gi bende koro dwaro ni duol mar mine kaachiel kod chuo koro winj maromre e oganda. Mine be nigi sauti, gimbe nyaka migi e duol, ok ni dichwe matieko te. To mine be wawuoyo go ni sani mine bolokore athongo. Mine moko bende sando chuo kendo goyo nyaka chuo. Gimbe gitiyo gi feminism me yo mamalo. Kane wapuonjore ni mondo gimbe gidog piny kendo giwinji chuogi e weche duto te. Mon moko tuono chuogi chiemo, ka wayude weche nyaka mon moko tuono chuogi ratichgi, chuo moko bende kosebayo oko duogo tuono mondegi ratichgi, yorni kelo maundu e udi. Ne Nyakalondo Maramogi Koke County ma Migori, an Jo Juma. Jaod bura ma Karachuonyo Dipo Kuome bende koro ne ogo duonde piny ka oro ote mag lit kikuyo ka olure kod tho mar jaod bura machon ma Karachuonyo Dr. Phoebe Asiyo manyo wito ngimane ka en jahigni 93 bang' bedo matuo kuom thuolo malach. Dr. Asiyo nyotho odiochieng' manyoro e boma ma North Carolina mayudore piny mar Amerika ka bende kokalo ote mare mabende ne orne familia ne oyuayo jatelono kaka tho mare okelo hinyruok maduong' ne kaunti ma Homa Bay, jo Karachuonyo kaachiel kod piny Kenya mangima. Adipo wacho ni Asiyo mabende ne obedo jaod bura mar adek mar Karachuonyo e kind higa mar 1980 nyaka 1997 ne otelo ne oganda e gwenge makono gi chia kaachiel kod adiera, kama bende ne omedo wacho ni jatelono ne oweyo ling'any mochwere e kar chung'o bura ma Karachuonyo kaluwore kod tich maber mane otimo ne oganda e gwenge makono. En kuyo mara makende kaka mbunge ma Karachuonyo kuom lal mar former MP ma Karachuonyo moluor Phoebe Asiyo. En gima lit ni mama nendo. Mama ne en mbunge ma Karachuonyo mar adek bang' uhuru, kendo lal mare en lal ne jo Karachuonyo duto kendo ne Kenya, nikech contribution mare manobedo ndalo manotelo ni contribution maduong' kendo manokonyo Karachuonyo. Gik manotimo waneno koda wang'wa, kony manokonyo kata nyithindo gi yore mopogore opogore waneno koda wang'wa. En kuyo ni nyagoro nindo. Atimo mos makende ne joode, atimo mos ne jo Karachuonyo, atimo mos ne Kenya mangima nikech mama onindo. Yes, mama Nyagoro ka gir adieri en wuon emanowango bedo ofisa maduong' mare prisons e Kenya kae. Koro miyo noyudo experience maduong' ahinya mane otiyo godo ka koro nobedo mbunge. Ne oloso women groups mang'eny mane okonyo e yore mopogore opogore. Noomo kata organizations moa oko manogero gik moko ne mine kata ne Karachuonyo, miyo contribution mare korka gik manotimo ne jopiny thuth kendo dongo. Koka bende maendeleo ya wanawake Kenya mangima be Nyagoro manochako. Wach mabende ne osilwedo kod jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu mabende ne oriwore kod jotelo moko kochwalo ote makuyo kolure kod tho mar mama Phoebe Asiyo ka Buyu ne oparo mosenindo mama Phoebe kaka jatelo mane onyiso chia mar telo maber e kinde bende siasa ne omaki motegno gi joma chuo ka bende Buyu ne owacho ni oganda owito jatelo mabende ne omako motegno chenro mag kedo ratiro mag oganda.
kariwora gi jo Kisumu West constituency duto. Atimo mos kuom nindo mar mamawa Mageno, Mama Phoebe Asiyo. Mama ne nodonje siasa e kinde mane mine gin mana wele siasa. Kendo ne ochung' gi joma chuo midewo, moyombo gi kate debe. Ei bunge, mama ne ochung' matek e weche mag mine kod nyithindo manyiri. Kokedo ne dongruok moko weyo ng'ata ng'ata oko. Dongruok morwako koda joma mine. E kit ngima mama, norwako puonjruok to kod tiegruok mag joma mine e yore duto. Obed yore mag somo, obed yore mag ohala, obed yore mag siasa, obed yore mag telo. Giko weche manyien nyakwara mo kana gin mago motuche kor gwenge watudre kang'oro ma saa 7 thuolo buduka kendo mar mi weche moko manyien adimba nyinga Vincent Otieno. Mago ne matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. E kinde ni Mohamed okelo ni chenro magi ma ihero. Wan gi geno ni paro mari e mijingo manyalo miyo wamed bero chenro magwa. Kaka nyakalono mar Ramogi, de waher mar winjo pachi e wi gino ma ihero, gino ma diher mondo wamed bero kata ng'ur ma dibedgo. En gima yot. Ornwa pachi kokalo e email address mar Ramogi ma en ramogifm@allmedia.co.ke kata e namba mar 0732169000. Wan kae nikech in. Dhi nyime mondo imiwa pachi. Wan kae mar winji. Hotpoint Big Pixel ni kae kendo. Oduong' to otimore nyaka tarik 11 dwe mar 8 higani. Yud mwandu manengi oluwar gi atamalo 50 ne mwandu manyalo us e piny mangima kaka LG, Samsung, Kenud, DeLonghi, Brown, Oraimo, Simfa, Von e kindi mwandu mamoko. Yud mwandu mabeyo mag Hotpoint mana bedo 12 kata tim shopping mari kokalo yor mbui. Ti kod Spot It seche ma inyiepo mondo mi mwandu wa sani tibiro chulo bang'e. Kik thuolo maber ni bai oko. Tim shopping mari duka mar Hotpoint kawuono. Mondo kwa odari mower kod jako kaka stetun mari *811*414#. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo ushujaa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mondo kwa odari mower kod jako kaka stetun mari *811*414#. Machiegni e Ramogi Baraza. Ramogi Baraza. Kuom twak mageri e yor siasa, ngima, pur, alwora kod weche ma piny orugo. Ramogi Baraza. Mana kamano nyakwara Mogi adwaro ni mondo mi watiek chendo ni endi kawuono kata gi sani mar mondo mi we wenda gi eki mondo koro odhi omanye gima liet mondo gimadhi. Nairobi ng'ich to ondie kinere kaka ida mina gi sati to okidanga daro. Ang'o mi una gi sede kado kato likato ber ngene ka winjo kaka ichwake maber chako chwake osialiet kama liet chako chwake gokinyi. Okay, now maybe winjo moko kuom dhano kaka wuoyo ka go simo kuonde mopogore opogore kata ok go simo bata kane ote mage gi oro ka momakore kod weche go mag twak madhi onyime. Nasomo mana moko kuom ote kokalo kanye Facebook. Adwa na yawo line mar simo mondo mi wawinjane nani to jopiny wachang'o to gin gi penjo mage. Eka bang'e ndo to amiu mana dakika mathis respond mondo mi watieki mkechane no ka wagoyo wakala lama. Nono abiri ono endo mapio pio nyakwara Mogi mar mondo mi yua tol kaendi antire kaendi koda Jacob Omondi antire kaendi koda Timon Omiti kachiel koda ni wacho iluongi ni ng'ato Paul Onyego. Ja Onyego, yes. Imbe inja Alego. Baja Alego. To Alego ni jo Alego te mantiere gine top office. Jacob Alego sire ni Alego. Yawa. Kanya mano chakre. Madong ka dipo nitiere pesa misolo to jini maraj. Alego winjo no digo no secretary. Hello Ramogi. Hello Kafaya. Oya ora inya.
Mosawe logweko. Wakao. Nyinga en Pascal Oranga. Machiegni Pascal. An kod penja dek penja mokwongo. Chik mar bunge wacho ni bunge nyini kikete. Koso bedo dier chiro kata komoko, koso bedo kumanade, nikech waneno ka moko nitiere medo ka ng'ato jomoko chokore jomoko ariyo adek, to gachung' na bunge ne marinchi. To kete komoro. To seche ma chik gilito no. Chik bunge la mwananchi onego bed ni ochakore sa jiro kik obed kuma dhano tole kuoro. Nikech nok nyalo ka ji bedo nyaka saa ang'wen otieno nyaka saa abich. Yes. Ma mano ero ne bende nyalo bedo ni jomoko koya kanyo to gitimo dukni mag ji kata gimonjo ji. Penjo mar ariyo. Yes. Afanya bunge la mwananchi kwa nikech an mondo nang'e siasa. Akadhi bunge la mwananchi ma Manyata. Kanya mane wabedo nyaka makamu gini Manyata kajei kanyo ero. Yes. Manyata CJ. To nitie penjo madwaro ni gidoka kanyo ero. Awinjo ka chal ka gima kunde moko gilengo. Bunge la mwananchi kanyo ero kokiwero wende ng'ato. Yes. Makata timo no miti aparo ni ende nyaka oyie nikech kata kinde moko kane obiro kanyo. Jongo moko no oro message mawacho ni nitie jasiasa moro motwene gari tiende. Otwene gari. Otwene gari. Makori ngoto gina. Odiko tiende ni to jasiasa no ero penyo peka yuaka. Pascal. Hey. Gimana Pascal? Mana Mogi? Ya ahinya. Mas lukanya. Maaf kan kematian an Mombasa. Yes. Apa yang timo na miti gini kaya mungo telo mag bunge la wananchi. Nitiere omenda moro maniyudo kamoro manikawo dichendo nikech nitiere miel ka miel kokendo nyaka bed gi pesa mataye. Ne giyudo kanye? Pesa mataye duol mar nitiere no gin ng'ama miyogi pesa no to giyude kanye. Nwane penjo nino? Awacho kama Safaya. Miel mar bunge la wananchi ni nini ka gichokore kanyo nitiere expenses manyaka gipito. Koro penjo mana penjo ni to pesa ma gitayo guru chendo gino. Giyudo kanye imiyogi gi sirikal koso imiyogi gi jo machiwo kony. Donge nase apane ma gima ne gigoe mbaka ma giwuoye. Kare mano ayude moloyo kare ma penjo mane penjo ma an go. Erokamano ahinya Frank. Mara Mogi? Safaya. Yes. Oyawre ahinya. Luonga ni chade de da kinde da wuod ko nyango wanga donje. Machiegni. An penya jogo ikoni ya. Nito tij bunge la wananchi no endo kamano kaka gikete na endo beto ber kendo ka winjo kaka gitime kanyo ero. Kendo ginyalo tero ji mbele lakini gima natemo penjo gini ya. Iwene kitachena ni kibiro to nyaka keta lokugon kaka ne giwacho mag pesa kata seche mokwongo kana winjo kana giwacho ni ya. Ni jo siasa kabiro. To kila ng'ato ka ng'ato wero wende to nitie aput moko ma gikwongo dolo kara to gidwaro wend ng'ato achiel. Manyiso ni kanyo endo seche ma gitimo gini endo nyalo bedo ka gima en giro ala moro mar mondo gin be gidongre go kendgi giwegi. To en gima onego bed ni konyo japiny bende owuon kaka iwinjo ka gipenjo ka kawo kamano to kamano. Apenji chadi. Yes. Miwacho ni ng'ama nowacho i wende gadek. Winjo kana giwacho ni ni ng'aka wer wend ng'ato ng'ama nowacho mano ka. Bwana mowacho te ma wiya nyalo winjo matin lakini mowacho. Bwana. No. Onge ng'ama nowacho. An matatu agni kendo ita ler ndi. Mara Mogi. Mara Mogi. Allora Mogi. Oyawre ahinya. Polycarp wano mabe itaon ka. Yes, Polycarp. Dono mabe to ko represented kanyo ka winjo to penjo wapenjogi. Mabe chieng' moro ne luongo kanyakla gi Kisumu kata Kisumu aonge. Okay, sawa. Ko to winjo mabe. Penjo wapenjo telo. Yes. Opango to recruitment mar joma wuoyo bunge gene gitimo kanang'o to mar ariyo. Awinjo ka giwacho ni sama gitimo gino bunge to samoro giduoko ga reporters gibedo godo. Chien ka ni jono ka nitie gweyruok moro e wi jotelo ma Siaya.
Yes. Okani to ginya no wache no be gisa mo na istigo ko ne wore mari ni kinde gima sani ko bedo sa ko to ko ti ko moro to mara mo bi wala te no masia ya no. Yes. Wi ta de winyo boro to joni sia ya ga wor masia sa no se na de do ginene. Ya nya no wache ngo mo jo se ngi le de ke sa represent jo se akanyo. Asante. Kamano yenya. Achiel kuom gima onego bed ni wambwa timo kaka jolendo en ni nyaka wa protect nikech ng'ato nyalo penjo moro ma ne onge kata gima no samoro no winjo radio machielo. Pascal penjo kaendi ni bunge la mwananchi ni endi kilose to onego bed ni ikete kanye nikech yudo kantire moko miketo kata mana i chiro moko bende samoro iketo kuonde ma ok owinjore kasto bende sa ma onego bed ni time man nikech mondo mi kik wabed gi joma tholo kuoro mathoth. Onego bed ni sa bedo chakre sa adi nyaka sa adi nikech jomoko ndalo siasa cha ji dhi nyaka gitaya gotieno. Kasto bende wach mar ni otweni gara moro tiendi ng'ano miti nyaki wer ng'ato Pascal alibuga ukuna gara ya Jakom nyalo nyiso wanito bunge onego bed ni keto kuonde machalo nade. Erokamano Jaduong' Solomon, an gima dawach madaler japiny kata daler ng'at Pascal kako penjo no. Bunge la wananchi inyalo ket mana kama nafas oyudre. Bora no sebedo i town kama jirome town konego bed woko ma town onego bed i town i town manyiso makara sani endika waundre ni wadwa loso bunge la mwananchi marwa Ahero nyakurang Nyando to wawacho ni wadhi adhiya kata mana ei Ahero super kacha area ma kama ji interactie mang'eny kanye makofon Nyasaye konyo bonu wa okonyal interfere gi gine okonyal interfere go okonyal interfere go koro ananyalo dwoke no bunge bedo kama nafas mar bunge yudre to nikeche kaka iwinjo ka wacho no katiba manene ma 2010 mano ohinyo nyayo bunge kora hinya isechego no wanka ng'enyo spaces no sepong mag town kata kuonde ma bunge nyalo bet koro kama bunge yudre bodonje no ena kama japiny nyalo romi. Omiti wacho nang'o komakore koda weche mar time Solomon gimatimore bunge la wananchi wan kaka rongo yo menzi ne ngir jopiny wan kidonjo rongo wan gi bunge ma opogore ibiro do kama kinyosi moro ibiro do kama judhi liede ka ji wa itije godhi ambido ka ji donjo winjo it piny isomo gazeti ji winjo it piny kapok ng'ato dhi ot mago luongo ni bunge nikech kanyo be ji nitiere ing'eni jowate ji te josiasa wan gi kama kidonjo town wan gi Bulas Jona kama igoye rangi jorango te kama igoye rangi magi gino ng'eni winjo it piny mago bunge and they call it bunge la wananchi because okinya tamo gi nikech ji mano ratechgi to eni marungu na seketo gi mwa keto niya mago branches wanti aselemo gi representative mag gi wango kino ni wall kanyo koro kantie problem kata wach monitie kata jo taxi mago bunge mago branches they call me I go gi sane geche koro chal ka gima wach kuwuok e rongo waka okwal gach ngane watero memorandum ne the authorities tenyo kaka itimo kamano sawa. Jagoro ma Siaya County inyalo wacho ang'o komakore koda samoro maybe chike matayo saa ka achiel koda kata mana weche mag kuonde monego bed ni kete gigi. Erokamano Jaduong' Solomon, gima dwan mondo awach mokwongo en ni bunge la wananchi nitie formation mopogore nitie bunge la wananchi ma dhano roma kamoro migoye war to ji wuoyo to ji go mbaka ji dhi dakitam gi romo nitie joma romo kata mani kar bus park to nitie bunge la wananchi bende man gi structures maber mo registered man gi leaders and hierarchy of leadership koro wan gi samo bunge la wananchi to nyaka wang'eni wan gi formation mopogore for example kaka Siaya bunge la wananchi is registered Siaya bunge la wananchi obedo registered wan gi structures wan gi chike matayowa wan gi seche mwarome to kod samwa chake gi seche mwatieko koro structures go ma wiyo gi chike go emano wore tene ka bunge la wananchi chako romo kata nyaka saa 5
nyaka kata nyaka saa 10. Okay. Tiende ni kiyudo ng'ato saa 11 ka nigi bura moro to koro we are not held responsible. Okay. Kata bunge la wananchi Masia nikech wan gi chike matayowa. Okay. Yes. Recruitment mar jok ma samoro loso. Recruitment no bende wanyalo timo diriyo. Bunge la wananchi kaka marati wachiwa example marwa Masia. Wan kod registered members mag bunge la wananchi. To wan bunge la wananchi moriwo ji duto mobiri e bunge la wananchi at that particular time mantie motion mabedo discussed. Okay. For example, wan motion moro ma wadwa way about peace forum. To it happens ni ji obiro mang'eny. Jogo duto members of bunge la wananchi. Yeah. But it comes to identification. Sure. Wan go regional members moro man go book. With telephone numbers ga ID mwangi. Kuro sama wan go forum. Mwanyalo trace. But sama kuro watimo debate. To wan wako jite. Nani kuro sami chung to nitie orders kuchike manyake low monday ginene. Kidonjo da kidonji immediately tichako ginene golo point nyaki bed pin phrase. Nitie orders misomuni monday gichike go. Okay. Yes. Jakom inyalo nyisowa ni to weche momakore koda samoro bedo maonge mar governor mar county Masia mok neni. Ma be usendike blackboard. Wase mana wuoyo, wase keti discussion bunge. To osebedo gima ncha machiegni ncha wadwa mondo koro wawuoyi media. Mondo japiny bende koro winje to ywak ma japiny winjo ni bunge osewinje. Okay. Governor mar county Masia ka onge to tich ok dhi mbele. Ka okunene Solomon anyalo wacho tich ok nyal dhi mbele maber. Nikech ka governor Masia onge to deputy mare onge. Office no ngano ma control office no. Dong phone call. Dong deputy onge sia. Deputy governor. What do you mean? Waonge ga deputy governor. Pokoland kanyo ni. Pokoland lakini Siaya office onge deputy governor. No office Budaland. No, Okobi kata mani Pokonyonoga. Ang'e jo alego. Lakini koro yoa. Maruni. Ingeni deputy governor be jalego. Maruni kuro chalo lwenja nyuola. Solomon to nkeche na dier makende kata jo siaman kai mawinja ongeyo deputy governor onge Siaya. Ma dier makwa wondre. Ena chiko yene ntie ochamo msara. Lakini services mag office kata madoket ne to kotem jo Siaya. Okay, sukoro seche mwalose ni un kaka bunge la mwananchi. Ang'o mono wacho ni seche makoro kwane governor ni. Wadwa neno deputy katimo nade? Katiyo koro. Katiyo. Oyo mano kwanyalo wacho kamano. Wanyalo mana ywak ka governor onge to deputy onge. Be use ywak. Wase ywak kata sani mawuoni aywak. Kata seche ga ywak. Winjo kayo. Enadier. Mondo mi yer deputy governor ga governor ntie tich manyaka gikonja piny. To ka koro deputy onge to governor bende governor wa bende ng'eny ne ok yudre ga office. Mana wacha ka. Governor ng'eny ne ibro nwango ng'eny ne travel. Mano tingeni statement ni mara wano kwadwa donyo. Koro mara chiwo statement kaka jakom. Kecho kwa ano kawuok Siaya. Koro na wuoyo kaka jakom mar bunge la wananchi Masia ma governor rito. Kendo kaja gombolo. Okay. En adier seche gi ma governor osebiro ka onge Siaya japiny ywak mang'eny. Japiny ywak. Udwaro ni ka entie to timang. Wadwan ka entie. Kunene, kung'eni entie. Ka entie, onego waneni. Ng'ato ne wacho ni chal ka gima seche moonge. To umis gonya. Aparo ni gima ng'ano wacho no. Anta nyalo kipacha to wacho no riambo. Nikech anto awuon pok aneno kama governor gonye ji madwa wach ni miss. Gima duong' en sama governor onge. Yudi bath ndara kata lia. Gima duong' pok aneno, ing'eni uripa wuoyi gima sene. An pok aneno kama koro gonye ji madwa wach ni miss. Gima duong' ma daher wacho ni governor ka onge. Adwa chiwo example matin kod kama Gladys Wanga ai gini. Homa Bay. Ker marwa kanyo obiro Siaya kano yawo stadium. Ntie pesa mane kiro wacho ni bro med stadium no korumo complete. Neno dong koro ker no golo wacho na be achiwo pesa moro ka mondo mi otiego kamodong no.
Samwa wuoyi kodi siaya kama nodong' no kata beto poko bet. Yugno. Matiende orpo bedi kan mako gin pesa moselo ma nya wijo ka Gladys Wanga wacho ni en nyose dhi bo omo mare manene 5 million mane kiro gini ni mea matiende ka governor onge to ngama lugi kaina go mondo developer chup kata promises go wayudgi leo mane achiel kuom gima bedwa wach wada lweny ginene chandruok ni kamora mora kata mano miti gini ringo gi bet yes kata wano bogo wa anyway gie kinde ni endi mana mapio pio adwaro ni mondo mi asom moro kuon ote kam maneno kadonjo kae niloni kafaya musna Timon Omiti wasega bedo kode panel kanyo koda VOJ Ramogi baraza kanyo bunge la wananchi kama jo siasa interact kod jo piny kendo winjo pachgi otherwise jomoko to nikode kido mar kwayo jo siasa pesa kuondego benjina Omiti ni wacha koko masate migori cha okay hapa ni mani bro roko banyo ngato bende nyisa kae ni kinde duto ibro do kasa moro nitire kaka jomoko nyalo paro ni ka isiro ngat machielo weche mag siasa nito manendo koro in koda chung mopogore koda jok mamoko kuom ranyisi wacho ni hapa ni maendi penjo mitero no Omiti direct nitire kaka ne oluonge arambe moro Miare Secondary School Miare yudore kanyo mano gwenga yeah okay kasto bende chal ka gima ne igolo dhok moro ni pesa ma otiyo godo mogogo darambe go gin pesa ma ok ler mogolo kuom jo siasa kaendi nyalo wachango nina golo dhok nikech oneno ka gima en ng'at ma en gi chuny mar samoro konyo gik mopogore opogore ka ng'ato nigi chandruok joma ogedo negi jok ma samoro timo negi achiel ariyo adek otimo kaluwore kod dwaro mar ng'ato na lawo ng'ama nodhi garambe yes mano obne kubela specific kako bedo specific kora nito ng'ama lawo di pesa bokle because ogen pesa bokle di pesa de olel so lokas pesa ng'ato nigo manyalo dhi konyogo kamoro mang'ikruok nitie to konyogo kuso ne pesa molugo kikanye ya madongo wacho di do bedo specific ina lawo ng'ane kora ni content mana wuoe kekara sare ya mbolo sumi ya maduong odwa ni wago dwe mara par achiel mondo walos go structures laboratory to gi library ni wacho ni mago pesa mag kuo mato kanye mago pesa mag kuo mogolo kuom jo siasa inyalo mute simo okay nyingi ndiye kanyo anonymous anonymous arkora dino riyo teno kora di protect kora dino riyo sawa aneno ka Sarach ntiere gik mamoko mabedo nego bedwa timo maybe jagoro mar county ma Siaya bunge la mwananchi inyalo miyo wach mari mogik kachiel koda kamoro kakineno state of counties koma kore koda weche mag dongruok kachiel koda siasa makare mar kwe erokamano weche madek ma adwa mondo adwoki weche adek state of the county weche mag kwe mokwongo kabisa adwa mondo awach ni adwa dwoko erokamano kuom weche mag devolutions awasi we matin loch mag kor gwenge nikech at least oloko ngima mar kor gwenge kucho to wach madwa mondo akwa en jotendwa magin CEOs governors mawa mondo oti kode ginene loch mar kor gwenge go maber mondo mi japiny ma kawaida oyud konyruok e seche madwarre alafu sana adwa wacho ni seche ma koro wan gi nitie gimiluongo ni broad based government ni gik moko yako ga yaka gik moko kel machiegni ka gin wango thuolo to mondo mi gikaw gigo to gikel ne japiny kiwacho ni yako mati na ng'o ikaw ga ngenge kata mumo wacho and the violence I'll take them by force the violence otieno koro ko ng'ato but kodi tiyo kod
kod teko nigi rieko ni ma mondo mi kaw gin kisilare mesa chal ka gima wan siling 1,000 to wan dhano adek kati dwaro kawe koro nyakirang yo munyalo jake kama ochope gweng mara ariyo adwan mondo ang'is adwan mondo awuo kod ojende mawa ma Kenya mangima kisang'e ni ojende mawa beyo kendo gi fight for their right to democracy to andadwa kwano mondo mokwongo kabisa kwa wuon onge tije anta nyalo wacho ni tije nitie okwan mana creative asante wabed creative mondo wa create tije go wan wawegi ma mondo mi wayud gi mwanyalo timo to kan nitie weche moko to walos gi manie mesa kamano sasa Jakom erokamano jaduong' Solomon katieko tagon jopiny masiate erokamano kuom chung kod bunge la wananchi agon jotelo masiaya te mosebedo ko machiegni bunge la wananchi agon gi erokamano nikech bunge en gima ber kaka wacho no bunge no e kama kende ma japiny bede thuolo mar gwacho pache anuoyo ka wacho kamano koro japiny obed machiegni gu bunge japiny okel weche ne bunge ka japiny obiro bunge moromo maber wabro bedo gu voice to leaders wabro winjo kendo gimwa dwaro losre bro losre koro mano kwayo na kuom jopiny to moloyo te tago erokamano no Radio Ramogi ma okelo wa studio kaka wuono mondo japiny owinjie to bunge en ang'o japiny mang'eny mana kineno ka wan e forum ka japiny mang'eny ko ng'eyo bunge en ang'o emi winjo kaka taseche ma japiny golo pache pod jomoko ok understand gima bunge en bunge is a neutral ground mar japiny mar kanye kama okete makantie wachne moro to bi bunge asante erokamano ahinya Omiti inyalo wacho wach mari mogik kama bende state of the county makakineno kaka chalo to koda siasa mag kata mana mag county masani ndikoro en mana fwang koro kocho beti waluongo ni fwang ilo ni fwang wach maracha orach kendo wasebedo kwa condemn weche mag violence siasa siasa en gima ber nikech siasa en gima dongo piny siasa ni manyo loch kendo siasa en part mar dhano koro koni bed ni sama wa manyo weche wa kaka jo piny oganda achiel to chako kile dhao asebedo kwa wacho kaka jo bunge mwa fight ni ideologies mag ji oningo pogre to ka paro pogre to kisi ni koro nyaka makarungi nyaka ji makbete ni ji dwa lawre go mane momiyo watemo kwero gani wadwa ni jowa jotendwa mondo mi waluor mondo gibi nyiswa chia ok wagombo wach moro amora mar violence ma Migori ohinyowa kaka manjo timore Nyatekecha it was bad makupo ni nitie ng'at manoloso gicha cha wakwayo mondo we kabisa nikech wabiro dhi mbele mar yiero ma samoro timbe aina ka ok obi yie mondo koro ng'ama kamano odhi edebe nikech koro ok onyal dhi konyo piny en ng'ama dwa manego jopiny kasto mogik adwa goero kamano ne jo bunge la wananchi wa Marungu gise chung kodwa maber kendo gise miya yot e weche wa mwaloso kaka jorungu kendo Migori bende apani wasebedo mayot wase kaka jakombwa Charles Osewe to kod speaker marwa Ken Ogaga wasebedo kwa tudore gi women rep marwa ma iluongo ni Judy Manya Tike akwayo gi ni mondo wabeda ne motegno mondo weche machalo makikore ma ok ber wakwer wabed jok mochung straight mondo watem gik mowinjore koro mogik akwayo agwero kamano ne Joramogi usechung kodwa ka wach moro nitie news umiye wach mambele kendo ilande wabiro kamano erokamano ahinya Nyakwar Ramogi maendi ne en chenro mar Ramogi Baraza ma bende bet kwa chwalo iye matin ibiro ng'uono kodwa gi kinde ni endi to chiel ka chiel aparo ni atieko kaendi koda wenda gi eki wabiro luongo kendo chieng' machielo dong kamano wabiro biro. Thank you so much asante sana kamano haya bas machiegni e Ramogi Baraza Ramogi Baraza kuom twak mageri e yor siasa ngima pur alwora kod weche ma piny orugo Ramogi Baraza
Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Mchuzi mzito, ndadhu mamit. Royco mchuzi mix eduoko mari. En kod madini, kado mopoto, kod ndadhu makare. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi koki skul. En ng'ano nyalo geno kuome gi osiki. En ng'ama nyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma dwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma ino kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma inyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Correct, nyakwara mogi dakika kaendi modonga tromo sa ngwene dakika par kod abich tielo mogi kabisa machendo marko gwengi kinde niendi koro en manangolo mamoro bang moro mose kama yuenendo nitigi mana lieko ni kamo makore kora weche gweko maga mia gimilungo ni tet makare wowero ikom choose mix na wacho kanyo kako nyalo kelo ni kado mopoto nikech olose kanyendo koda flavors mopogore opogore. Nitiere garlic, nitiere manoendo mar tangawizi, nitiere manoendo bende ma olos koda flavor mar kata mana gweno. Kidwani mondo mi udung gweno motedi maber, mochwak maber. Bas, kidwani udung ni kata chiembi no udung ringo, mano bende eyudo e Royco mchuzi mix. Korum, gie sama lose niendi, adwani goe koda mbaka.